Nyakoronga jonka moro mintiere oseromo kanyo sa 12 mar okinyi kawuono en chieng' tarik 28. Wakono mana ndalo Nyakoronga jonka pok watieko dwe ma okwongo ma bende oganda nacho ni Januari. Gino moro nitie yo makare Nyakoronga jonga machiegni chenro mono mar piny nyinga Sharon Ongao. Oyawre Nyakoronga jonga kamoro moro maintiere en okinyi machielo majaber machakwa romo e chenro mar piny kaachiel kod mano mar mbako romo. Erokamano ahinya kuom tudri kodwa e lak sechegi bed kodwa nyaka giko mar chenro ni mag rumo kanyo saa 5 mar onyango machiegni nyinga Joyce Oduor. Joyce ichionade? Achiu maber Sharon to in? An bachiu makare wamoro mar chopo ka. Mana kanyiso Nyakoronga jonga odong' mana gi ndalo dibed ni gin ndalo to teko dwe mokwongo mano mar higani oganda wacho ni dwe mokwongo ringo piyo keni korka kore nene yo machal nade onyalo wacho no otemo oringo piyo kalure ni wangega ni dwe mokwongo to mak mana ni Sharon onyalo wacho no bedo Januari gadiera to king'iyo kit chieng' mosebedo ka rienyo gi buru osebedo mathoth ahinya wakini dwe mar ariyo biro bedo yo machalo nade kata kamano jogo makoro chal mar kor lwasi nosenyiso ni dwe mokwongo biro bedo kod chieng' kata ncha neno ka nitiere milome moro makoro ringa keka in bende nochopo ni nitiere wechego mag kit bandia akeka gin bandia kata kamano chieng' to osebedo ka rieny radar osebed kinyiso ji mar mondo mi chieng' ka rieny tineno ka kimbi ritri kalore ni weche makamago nyalo kelo jema ne del kata kamano naneno ka jomet nowacho ni wach makamano ne bandia ni onge heat wave ma bende nitiere pacho ka ng'eni weche makamago wajaneno mana pinje kaka Dubai e kind mamoko aya kata kamano Nyakoronga jonga wasedache yo makare e dwe mokwongo wamigi line up mana makawuono Nyakoronga jonga kawuono en chieng' tich adek bang' ma abiro bedo kami weche manyien ibed gi ng'eyo ang'o matimore weche manyien bang'e Joyce Oduor ang'eni biro bedo kitayo chenro mar piny Nyakoronga jonga kapok wadonjo e chenro mar piny ibo bedo ka yudo nonro mar gazet kochakore saa 12:30 nyaka saa 1 mar okinyi gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation weche magimiyo pek okinyi makawuono waneno ka opogore The Standard okete ka ni no longer in charge giketo picha mano mar ogai mar obila e pacho kae Douglas Kanja kakori wacho kae ni tielo machielo kendo iwacho ni bad migawo mochung' ne obila e pacho kae yudore kama tek ahinya kakori nyaka sani iwacho ni gin embane gikowo jonjore mar mondo mi omonj kanisa moro mayudore Othaya magi duto timore kinde makoro onge ng'ata ma osendhi kata osemaki kitudo kod monja makamago to magi duto bende timore kaluwore ni jogo ma bende ochung' ne rite pacho kae osebedo ka oling' thi kotudore kod maundu makamano mano timore mano kanisa kata od lamo mayudore gwengego mago maga Othaya mago duto ibo bedo ka yudo e gazet mar The Standard Daily Nation bende koro menyo mibadhi mosebedo ka timore e aguch omenda mano mar SHA okete kae ni SHA 11 billion looted from SHA omenda makore lach ahinya kopogore kod mano bende nitiere tipo mano mar japuonj moro ma jahigni 35 iwacho ni odika ka ni Madad Tutor had survived another Al-Shabaab attack nyalo bedo ni nitiere jogo maseche moko ne geto ngimane kata kamago mago gin weche malit ahinya obedo ka walidho e gazet bang'e Sharon tadonjo kod twak mokwongo kawuono obedo ka wang'iyo omenda mar sira ne sekta mar thieth e pacho kae omenda ma waseneno ka duono ahinya nyako chakore higa mokalo higa mar 2025 nyaka ne jatend piny mano Donald Trump akautelo mano mar pinyno mar Amerika ne ochungo moko kuom sira mane wuok Amerika kabiro e pacho kae kuom nyisi mano mar USAID mane siro weche mag thieth mopogore opogore obed mago magayo kute magayaki weche mag malaria kaachiel kod tuo mar kahera kata kamane kinde ma omenda makamago duono mano nyiso nang'o to kang' mane ma piny Kenya nyalo kawo mar mondo mi sekta mar thieth omed ngirore kendo omed chung' motegno bang' mano kawuono chieng' tich adek ibo bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta kama bang'e Sharon ibo bedo kitayo mbakoro kaka pile Nyakoronga jonga chako saa 3 mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango gi chal mar fwambo bed gi ng'eyo gin weche magi maduto te ibro bedo kigeno yudo e weche mago manyien tok mar Nyakoronga jonga en ywak mopogore opogore ma bende jonyuol jopuonjre osebedo godo ahinya e kinde ma bende koro nyithindo dok e sikul okang' ma bende koro nomiyo kram ne jatend piny ka okang' mar nyiso sikunde mar mondo omiyo rwak nyithindo kaka gintiere bed ni gi uniform kata iongego to Joyce ng'eni gima mako wang' en ni nitiere gomenda masiro somo mago mag basari to basari chako chiwe kowuok e governor
MCA, woman rep, jaod bura, magi duto tentiere koda bursaries, kanyakla kod scholarship, kata mna maga county. To dang wendi koro jopuonjre mathoth, counties magwa kana mna kuom ranyisi Kaduo, nyithindo mathoth nodiwo dhi e sikul. Dibed ni bursaries gi, nitiere joma yuto mok nego bed ni chiwo, to bursaries gi kichiwo, gino kenge mage nyakorom Gajwang' mabende ing'iew mieduche makawuono, en mbaka mabende biro bedo kwa goyo. Nen geno marwa, ni nyalo kata mna bedo gi jaod bura, obed mano mar county, kata mana mago kar chung'od bura mopogore kata kamano gintiere retreat e gwenge mago mag Naivasha. Gino marwa no biro bedo kwa bedo kod jiki thuolo mabiro, kata kamano penjo makamage to nyaka wapenj. Koro mane thor wach marwa odioche makawuono e chenro mar mbaka romo chakre rupiny iwinjo kaka chenro magwa nitiere yoronwa ote lai mago magote machokare deka 6:00 mbui mag oganda wabiro ne chok achiel kokale mbui mano mar Facebook, YouTube, X kanyakla kod Citizen Digital. Ano wuon yude mbui maga duto te atiyo gi nying mar Sharon Ng'ao. Anyakora Gajwang' an bende nyalo tudre koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Bed kudo nyaka giko nikech ma en rupiny. Mokongo hoito ndweche manyien. The limitation generally requires about 2 years. Experts will tell you, and we have our Professor Francis Adol here. Chandowa kabisa, chandowa okwa pur tasebedo ka onge gimora mora man nyalo yude season maru tido karabolo nyaka manumu maembe oyukte irume yath. Nyakorom Gajwang' kamoro mintiere dakika hos kada boro tok sa pagario mar okinyi machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ng'ao. Kwa chako heni duol mochung'ne yiero pacho ka IBC ok binyalo goro kata pogo kiewo mag gwenge manyien motelo ne yiero maduong' mabiro. Jakom mar IBC Erastus Ethekon wacho ni thuolo magidong' godo tin mok gibinyalo tayo chenro no ka bende buche mapod nitiere nyim doho medo keto ohinga. IBC kata kamano dhi chako chenro mar kawo pach jopiny kod puonjo jopiny ewi goro kiewo mag gwenge motelo ne yiero mar higa mar 2027. Jafam marwa mar siasa Chris Awino lerono mathoth. Dweche 18 motelo ne yiero maduong' mar 2027, IBC ogoyo bade piny ni gionge kod nyalo mar goro kiewo manyien mag gwenge motelo ne yiero maduong' mabiro kaluwore kod thuolo machuok modong' kod buche motenore kod wachno mapod ni e nyim doho. Jakom IBC Erastus Ethekon olero ni chenro mar goro kiewo mag gwenge nyaka tim higa achiel motelo ne yiero maduong' gino ma ok nyalre kindeni nikech chenro makamano dhi kawo thuolo mar higni 2. A full delimitation generally requires about 2 years. Experts will tell you, and we have our Professor Francis Adol here. It takes 2 years for us to complete that comprehensive delimitation exercise. And of course, we are aware of the limitations placed by the Constitution as well, under Article 89(4), that requires that a boundary review that is intended to be applied in the general election, for example, the 2027 general election, must be completed at least 12 months before that election. Kopogore gi tieko goro kiewo mag gwenge higa achiel motelo ne yiero maduong', IBC bende dhi tiyo kod ripot mar kwan jo Kenya e goro kiewo makamago. Kata kamano, IBC ok nyal tiyo kod ripot mar kwan jo Kenya mar 2019 bang' doho wito oko ripot mar kwan ji e counties mag Wajir, Mandera kod Garissa e higa mar 2020. Kalore gi mano,
IEBC biro rito nyaka tiek winjo bura makamano e nyim doho mar Court of Appeal motelo ne chako chenro mar goro kiewo manyien. So until the courts resolve that issue of that population census report and the litigation around that is resolved, we can therefore not use that data for the discharge of our mandate, and therefore our work to that extent will remain hindered. Kakayo maber matimo ikrok malongo ne yiero maduong' mabiro, kweth mar Ethekon ong'ado gi duol achiel ni chenro mar goro kiewo mag gwenge ibiro tim tok yiero mar 2027. So therefore what we are telling the nation is that undertaking full delimitation alongside these other competing and equally critical obligations would create significant operational bottlenecks and may, and I insist, may compromise the overall electoral preparedness for the 2027 general election. The Commission has made a decision to undertake limited and phased activities towards electoral boundary reviews without compromising the quality and the level of preparedness for the upcoming general election, which is fast approaching. So we are therefore telling Kenyans that substantive boundary delimitation will be undertaken after the general election using the legally and nationally applicable population census. IEBC bende olero ni kata ka ogor kiewo manyien mag gwenge, onge kwan manyien mag od bura ma idhi medo ewi 290 masani oyang kod pend chik. Kata odoko ni gisebedo kod midhiero makoni kod kocha, IEBC osingo ne oganda jo Kenya ni gidhi bago yiero ma ohuyanga kabe ne gigeno chako chenro mandiko jogombulu manyien e tielo mar ariyo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom gajwang' nonro oyango ni 34% mar mine ma pacho ka osekalo lwenje mag kit chwech. Moyangi e report mar aput ma yande ochuogi mondo okony tieko lwenje mago mag kit chwech. Report no ochiw ne jatend piny William Ruto. Kaluwore gi nonro mar report mar chal mag lwenje mag kit chwech mosebed ka inono e kinde thuolo mar higa achiel kod aput manochuogi gi jatend piny kotelne kod jalupo gai machon mar doho Nancy Baraza. Report no yango ni lwenje mag kit chwech osebedo kalandore e kor gwenge ma pacho kae. Report no yango ni kwan 34% mag mine ma pacho kae oseyudore lwenje mag kit chwech chakre tin mag ka gin kod higni 15. Kwan 13% mag mine ma pacho ka bende oseroch ratichgi e yor terruok e kit ngimagi. Report no bende yango ni kinde thuolo mar higa 2022 gi higa mar 2024 maromo mine 1,639 bende osenegi kaluwore kod lwenje mag kit chwech. Okang' manyiso kaka medruok mag lwenje mag kit chwech osebedo ka medore pacho kae. Kaluwore gi nonro, thoth nek mag mine ma kamago ne otim kod jogoeko machiegni kodgi, manyalo bedo joutegi kata jokanyo mag familia magi. Nonro no bende yango ni mine mantiere kinde higni 30 nyaka 44 ema ni buche ma kamago oyudo, ka ripode mag nek mag rowere ema ni thoth. Apud no bende notimo nonro ne counties mane ripode mag lwenje mag kit chwech omake mach. Counties moriwo Nairobi, Nakuru kod Meru noyudo kwan mathoth mag ripode mag nek mag joma mine. Kata kamano, seyo pod nitiere ne buche mamoko ma ripot maggi ok ochiw. E kinde thuolo mar higa achiel mane gidhi nyime kod nonro, apud no yango ni achiedh nade kaka kawo kum ne nek mago mag mine pok oyang malong'o kod doho ma pacho kae kaka ketho. Jomoroch ratichgi bende samoro ok gin thuolo mar chiwo ripodego. Nonro malong'o mayango kwan mag oganda mosedore lwenje mag kit chwech bende piny Kenya onge godo malong'o, ka achiel kod nok mag kuonde malong'o ma ichiwo ripode mag lwenje mag kit chwech, ka thothgi nyaka yud mana sir mondo ochwale tijegi e yo makare. Mondo tiek achiedh nade makamago, apud no okwayo mondo bad migepe mag piny owacho okaw ting' mar nono buche mag kit chwech kendo winjore chiwnegi tarige mogik mag chiwo ripot makamago. Mondo tiek timbe motenre kod lwenje mag kit chwech, apud no kwayo mondo ket chike malong'o, dhoudi mopogore mondo lok kitgi kod timbe magisedak godo kuom thuolo malach, kendo dwaro mar tieko lwenje maket kod mano obed ting' mar oganda duto. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.
Nyakorongo jwang'en mor ne japuonjre Sebastian Onyango manyoro ne manyocha ne odok nuoyo grade mano mar 9 e skul primar manyakwere e sub county mar Rongo bang' rem yudo omenda mag donjo e grade mano mar 10. Sani japuonjre no oyudo sir kendo orwake e skul sekondar ma Uriwo. Jafamaro Alebich miyo lerno. Japuonjre Sebastian Onyango koro nyalo buonjo kendo dhi nyime gi chenro mar somo e skund yawuoyi Muriwe Kachud Bura ma Karachuonyo kama ne oluonge bang' timo penj mag grade 9 e skund primar manyakwere sub county mar Rongo. Japuonjre no odiochieng' manyoro ne odok nuoyo grade 9 e skund primar manyakwere kaluwore gi onge mar school fees kod mwandu mamoko mano nyalo tiyogo e sombe e kinde ma jopuonjre mamoko mane gitimogo penj to dhi nyime kod somo e skunde mane oluonggie. Riyo mar yudo somo mar japuonjre no ne ochopo ir jotelo mopogore makoro ne okawo ting' te mar sombe kendo Sebastian ne okopando morne bang' donjo skul ma Oriwo kama ne oluonge. My parents were not able to take me there. Then I just decided to go and repeat. And now I am very happy now that I have been admitted in a senior school which I received my admission letter from. I'm very happy and thankful to those who have supported me to reach here. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, jaod bura mar Angweri Dr. Lilian Gogo, kaachiel kod jochiw kony mamoko ne ochiwore kendo kawo ting' mar japuonjre no kama ne gichulo ne school fees te Uriwo kaachiel kod mwandu mamoko mabiro konyore gi chenro mag sombe nyaka otiek somo e skundu no. Adwa nyiso jo Kenya ni Dr. Lilian Gogo biro chulo fee mar Sebastian e higni 3 modhi bedo godo Oriwo Boys ka chakre grade mar 10 nyaka grade mar 12. Hello Nelson Adoko Foundation ne wachopo kanyo wayudo e weche mag mbui ni wuoyi matin Sebastian odok mondo onuo grade 9 ka jowadgi to dhi school. Kane director Nelson Obonya Adoko winjo wach machalo kamano to nogo simu mowacho ni waringi nyakwere school kawuono gokinyi kendo the first thing mwatim wadwa ng'ini fee mar first term en pesa di mane gi mane wakwongo timo. We went kasto ne wadhi mwachulo fee mar first term no. Director migawo mar somo e county ma Homa Bay Eunice Ahemba mane otelo e chenro mar dhi omo japuonjre no e skund primar manyakwere sub county mar Rongo ne okoni Sebastian biro dhi nyime kod chenro mag sombe maonge ng'ikruok kata matin. He's going to pursue his dream and just to confirm that he's not just going to be left here in uniform and not part of the program. With me next here is the immediate incoming class teacher for Sebastian who will issue him some textbooks here. Ka japuonj maduong' ma Oriwo Tom Amadi ne opako jogo mane owuok oko mar kawo ting' mar japuonjre no ka okono biro dhi nyime kod sombe maonge pek kata matin. Antija kaka principal en mondo mi atim gino ma sirikal dwaro. Sirikal dwaro nyathi ka nyathi mondo mi ochop lekne kendo dhi e secondary school mondo mi gisom 100%. An mae gimomiyo abiro mondo mi amany nyathini kaluwore gi directive mar ker marwa Honorable His Excellency Samoei Ruto William Samoei Ruto mane ochiwo chik ni mondo nyithindo gi nyaka wadwargi mondo wakelgi school. Teacher mar Sebastian Onyango kendo kawuono wan gi mor mang'eny kendo agone Nyasaye erokamano kuom yo moseyawne Sebastian kendo sani koro nyalo dhi e skul. Wago erokamano ne jo media kuom tich ma gitiyo maduong' momiyo wach Sebastian ong'ere kendo sani oseyudo konyruok. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kapod ne weche motenore kod somo en ni moko kuom skunde mantiere rang'iny mar C4 e counties ywak ni giyudo kwan mago mag jopuonjre manok madonjo e grade 10 kendo mano miyo gi luoro ni ginyalo podho ka ok oresgi. Jafamaro Simfros Okinda miyo lerno. Chenro mar rwako jopuonjre skunde mag senior igeno loro ayanga e giko jumani. Kata obedo ni nitie ripot ewi skunde mar rwako jopuonjre mathoth moyo kwan mowinjore, moko kuom skunde mag C4 to ywagore ewi kwan matin mar jopuonjre mosedonjo e skundego. E kaunti ma Siaya, skund sekondar ma Kabura kod mano ma Mahero, nyaka sani osemana rwako jopuonjre 4 skul ka skul, ka gijiwo jonyuol mondo omed tero nyithindogi e skundego ma gilero ni omewo gi mwandu mag somo. Wan gi facilities maber manyalo miyo somo mar STEM kod social sciences mondo chiw e yo makare.
wan gi laboratory, wan gi jopuonj moromo maber manyalo puonjo those pathways fairly. Jopuonj gi koro ywak ni kwan matin mar jopuonjre ma giyudo otenore kod weche mamoko kamoting'o chenro ma sirikal notiyo godo e pogo jopuonjre e skunde. Nyalo bedo ni chunygi mang'eny nyohero sport to jogi to ng'enygi to ng'enygi nodhi mani national schools. Mae moweyo day schools odong' ma onge nyithindo mang'eny. Komachielo skund sekondar mamuer moting'o jopuonjre madok pacho kod mago madagie skul oyudo jopuonjre 35 kende kata obedo ni gigeno yudo jopuonjre 135 kende. Pod wan gi space mar nyithindo 100. To kata mana mohingo kanyo pod wan gi facilities manyalo accommodate more than that. Kata wanwang'o na nyithindo 200 pod wanyalo accommodate. Keche wan ga very big dormitory kachacha. Ma nyithindo koro moro cha is empty. Koro nyithindo go pod wanyalo accommodate. Kata mana gibed ni gin jo day kata gin jo boarding. Kata boarding ga nwang'o mana over 100 pod wa accommodate. Japuonj maduong' odok ne skuno kolaro ni skuno osebedo kata maber e piny madongo kendo jonyuol ok onego luor tero nyithindegi. Wan gi mean mar 5.7. Ne wan gi 32 students. Out of 32, adek kende emne nigi D+. Waonge E, waonge D-, modong' gote nochako C- and above. Kamano bende St. Patrick Segere bende yuago nok mar jopuonjre mosedonjo kipimo kod geno mane gin godo. Aparo ni kendo be gimodwa chandowa nayudo ka nyithindo manomiwa through the direct portal moko no wayudo ko transfer odhi e skunde machal C2 moko bodhi kata mane C1 mbele kono. Samoro sirkal ber kobiro bedo gi policy ni kama ne iso ketie cha kaber te mibede kik chiw thuolo ahinya mar loko nikech kiloko to nitie skunde moko ma biro dong' nono. Ngalambuor ma en jatend skundno jiwo jonyuol mondo oter jopuonjre e skundno kolaro ni kony mowuok kuom jaod bura margi omiyo jopuonjrego nyalo chiemo maber kata kapok gichudo. Ne mjumbe osapotwa nyocha wayudo chiemo e yor bando to gi oganda to gi mo mar chiedo. Koro miyo wanafu kabisa maseche mwawuoyene wanyalo miyo nyithindo gi chiemo, wachwako negi chiemo manokelgo to gichamo chama. Miyo admission kata gibiro gi uniform kende to kwan gi wasiwasi ahinya nikech chiemo to koro nitiere ma ginyalo chamo. Koloso odiochieng' manyoro, jatend migawo mar somo Julius Ogamba nolero ni migawo no biro neno kaka itimo skundego mani kod kwan matin mar jopuonjre kaluwore ni nitiere ni moko kuomgi nyalo nimo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakorongo jwang' dul maketo jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo ochako tiyo kanyakla kod jokanyo e sekta mar somo mar payo lony mitiego kaluwore kod lai manyien mano mar CBE. E romo mokelo jokanyo mag sekta duto e boma ma Nairobi kamoriwo jopuonjre giango chenrogi kamotelo en lokruok moseketi e tiego jopuonj ahinya to ne lai ma pod onge kod jopuonj e senior school. Judith Omondi ni kod ler mathoth. E kinde ma piny Kenya riore kendo keto lai makare mar chwalo kit somo mar CBE mane ochakore higni bora ma okalo, kuonde tiegruok mamalo bende koro yungni kendo manyo kaka giloso tiegruok maggi e yo ma oluwore kod kit somo mar CBE. E romo ma okelo kanyakla jopuonjre mbalariany duto ma pacho kaka achiel kod apisas mag piny owacho, jagoro ma ongirore migawo mar somo Beatrice Nyang'ala oyango ni lai mag tiegruok duto mag kuonde tiegruok mamalo iloko kendo kochakore gi jopuonjre ma ikawo higani kit lai mar CBC dhi chako neno e kit somo ka somo. At the university level, we are preparing to receive this CBE graduates in 2029. Already, all the universities are undertaking pedagogical training. We have also reviewed the coverage and scope of our programs, and we know there are gaps in areas like the sports, the creatives, and going forward, we'll be admitting more teachers to be able to get the expertise that is required to deliver these courses in our universities. Kama omi pek sani kod thoth mbalariany ma pacho ka ahinya to mag piny owacho en tiegruok mag jopuonj manyaka sani ni kod dwaro mamalo ahinya to jopuonj mag tije lwedo e skunde mag senior secondary. We started by preparing
the schools of education, because then these need them to train teachers who already have to go and start teaching these students in junior secondary schools, in senior secondary schools. So we started there first to ensure that they are properly, as our graduates leave the universities, they are properly Duol maketo jopuonjre e mbalariany bende oyango ni gichako tiyo kanyakla kod jopuonj mag senior sekondar e tiego jopuonjre ma oseriwore kod grade mar 10 kuom higni 3 ma gichano bedi e skunde mag sekondar, ka giyango ni ma dhi kelo yot ka jopuonjre gidonjo e kuonde tiegruok mamalo. This is a beginning, this is a journey that we are going to walk with the students who come into grade 10, so that as they move to grade 11 and grade 12, then we will be celebrating the competencies that they are able to acquire as they go through their study. Just like we've seen students who were, in the current, environment, be seen not to have performed well with a D+, now working in the US. That is the kind of conversation we want to see. Kupogore kod lai mar 844, laini mar CBE bang' higni 3 mag jo grade mar 10 e senior sekondar, moko kuomgi biro bedo ni ondisore ne tich kata kapok gidhi e mbalariany. Judith Omondi, Ramogi TV. Jopuonjre kod jogweng' mantiere alwora mar kar tiegruok mar tije lwedo mar Rangwe kata Rangwe Vocational Training Institute ne obago ng'anyo mamula mar sundo sirkal mondo otim lokruok e kar tiegruogno. Magi wacho ni gisani podho. Jopuonjre wacho ni kar tiegruogno mayande ni kod jopuonjre mohew 2,000 mane somo courses mag tije lwedo. Sani dong' mana gi jopuonjre maromo 200 kende. Ka thoth jopuonjre osedar kaluwore gi kit kaka itaye. Jopuonjre go odiochieng' manyoro ne obago ng'anyo e dho rangach mar kar tiegruogno, kama ne jogweng' oriwore kodgi. Ajaka Ganka, I'm a student in this school. To gik mwa sekale, achiel kuom gi en kaka mag exam. Exam iyudo ni watimo exam 3 kaka modeulo biro. Ni modeulo wach ni watimo exam 3. Jomoko timo 2, jomoko bende nitie matimo 1. Idhi yudo ni watimo kama to gikone ni ati idwa ni mondo wachul siling 12,600. Is it making sense jokama? Sasa hii shule naona inadidimia. Na vile tunasonga shule inadidimia. Na ni kwa sababu gani? Administration ya shule haijapanga hii kitu vizuri. Sasa tunataka hii administration igeuzwe ili wanafunzi waanze kujaza hapa. Hawa mama wetu wa Kagana tulikuwa tunawapromote biashara yao hapa. Sasa hizi hatuwezi wa promote juu hakuna watu. The following year baseso chako ologika. Oduogo chien koro baseso bi koro donja Nissans go biro koro Provox. Ka Provox ne rumo koro en apiko donjo to gichope gate tineno ka misigo ting' odok. Kipenjo ntang'o matimbre to gikoni ya ok oyien ma mondo wadonji nikech register nyaka penj chuth. Nyithindo nyaka mi right gi wawinjo kata nyocha giyiero kata nitie ka giyiero nitie ka gitimo campaign. They didn't campaign. Jopuonjo dhi to yiero mekgi ma ginyalo soyo fuko. Adier koso miriambo. Doho jiwo jaohala Dr. SK Macharia mabende en wuon Royal Media Services kod jago momako bura ewi kambi okumba mano mar Direct Line Insurance mondo obed gi twak gi lalruok e kindgi kalure gi bura mantiere nyim doho no. Jago moro yande odhi e doho mar kwedo okang' mar woyo board mar kambi no mar Direct Line Insurance. Ifinya kidi nigi mathoth. E doho mamilimani bore Nairobi, jaohala mabende en jakom kambi Royal Media Services Dr. SK Macharia ochopo kaluwore gi chike doho ne bura e wi kambi chiwo kumba man nyamburko Direct Line Assurance Company Limited. Yuarruok e wi kambi no ne omoch dwe mar 9 higa mokalo bang' apisa moro mar Direct Line donjo ka odwa ni Dr. SK Macharia makne bura gi seyo mar wuoyo oko board mar Direct Line ataro mar chike doho. Achiel kuom buche mane winjo kawuono en mar pok ma kambino mag jokanyo. But you will note from the court records in various matters touching on shareholding and directorship that it's the plaintiff who keeps on filing application after application. If those applications can be done away with, then it will open an avenue for addressing the substance of the case. But the moment parties keep on pumping applications, we'll never move.
Kata kamano, doho jiwo jamak bura kachil ko Dr. SK Macharia mondo lalre makare wi wachno mondo giyud kaka inyalo sud nyime kod burano moloyo siko kichwalo ng'ur mopogore opogore doho. If all these matters were before me, that is what we like that. And now this direct line issue would have gone long time ago. So the parties, they know their position. If you are not a shareholder, we say you are not. If you are a shareholder, we say you are. And then now from that we are able now to move. Please. Yes. Find a way out. Thank you. You are the senior most here, isn't it? Yes. So I said find the way out. Speedy hearing. Speedy hearing. And you also get a decision. Ng'eto mar bura kaponono Dr. SK Macharia nodhi ataro mar chik kuom muoyo board mar Direct Line. Ibiro tim tarik 12 dwe mar 2 higani. The alleged contempt, the alleged contempt which my lord has alluded to, were not filed by any party formally, so as my lord would issue orders and requiring my client to appear to show cause. Parties through their council will sign the written consent by you. They sign so that there is no avenue of saying I didn't participate. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorongo Ojwang ne weche mamoko maluoro doho heni bura ewi nek mar rawera Albert Ojwang. Mano negi hete sedo bila ma Nairobi Central biro chakra yanga chieng' tarik 7 mar dwe mar 3 mar higani. Jal buche Diana Kavedza ne ogolo chik mager ni burano ok owinjore ochop dwe mar 4 kapok orumo. Tarige mag winje koro dhi bedo chieng' tarik 17, chieng' tarik 23, 24, 30 kanyakla kod chieng' tarik 31 mar dwe mar 3 mar higani. Kavedza onyiso ji duto monywandi e burano mondo luwre kod chike moketi kapisa mochung'ne nonro kod jomin buche. Bendo mi chik ni ochwal e doho joneno duto kanyakla kod neno mabiro konyo e yalo burano. Joneno moko winjo yanga e lela biro chiwo nende gi ndalo 2 mokwongo mar burano ka achije 6 moting'o manen OCS Samson Talam ibiro med geng'negi mondo kik giroch burano. Nyakorongo Ojwang riwruok makedo ne ratich oganda Vocal Africa koro dwaro ni sirikal ma pachoka ogol duonde e wi okang' mano kaw ne moko kuom rawere ma pachoka mane oter e tije mamoko e piny Russia, to kata kamano nokawgi morwakgi e lweny. Familia mopogore opogore ywak ne piny owacho mondo konygi yudo jogegi ma bende nolal, kendo ringre mago mag bende nosetho odwok dala kata yango chal mago ma pod ngima. Lidio Keyo nigi ler. Achiel kuom mise mana jatend piny Kenya William Ruto yiengo e tende en loso thuolo mag tije ne rawere pachoka kod pinje maoko. Kata kamano, wachore ni achudhe moko man kod oteku oseteko chenrono kendo keto moko kuom rawere e otegu. Mayudhe dhi manyo tije kuonde mopogre, madhi Saudi Arabia dhiyo tije ute, madhi Russia dhiyo, madonji lweny. To waneno ni Ruto wuon ema sudo jo Kenya ma rowere mondo dhi tije woko tije ilagi. To wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa, donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto leng'thi. Tinende moko kuom familia ma jogegi ne otere piny Russia nogolo duondgi ne piny owacho mondo konygi manyo jogegi ma moko kuomgi olal, moko tho kendo ringregi okwamo e piny Russia, kama moko to oduogo e pachoka gi hinyruok. Nimeshika tu picha kumwangalia hivi. Magi Nyakorongo Ojwang gin moko kuom familia manochopo ka mar nyiso sigana motenre kod nyithindgi manodhi e piny mar Russia mondo mi otim tije moko, kata kamano noketgi e lweny. Nyaka sani nonro nyiso ni moloyo ringre 20 onindo kendo kan e kuonde kano ringre mar jomotho mantie piny mar Russia. Charles Ojiambo noyudo ote ni wuode achiel kende Oscar Gola noyudo tich e piny mar Russia higa mokadho. Ne gibedo gi tudruok kuom kinde eka bang'e ne oduogo yudo wach ni wuode ne onegi e lweny. I was informed my son passed and was or is still lying at a morgue in Rostov-on-Don. Rostov-on-Don is an area southern part of Russia. Bwana yangu ako hapa ndio huyu. Akitoka huku alikuwa ameambiwa anaenda kazi ya
udereva. On 27 ndio niliona news. 27 November. 27 November ndio niliona news akiambiwa ameaga dunia. Martin Macharia Mburu. Tumeenda sana kwa diaspora, wanatuambia tu tugoje. Naomba tu Musalia nisaidie. Naomba tu asikie hii. Hata watoto wangu wanashida akiniuliza hao wadogo. Baba yetu atarudi lini? Juu hata hawajui kama alikufa, hawajui. Peter Kariuki wuode ma jahigni 28 ne owuok pacho ka kaditie piny Russia kaka jariem nyamburko, kata kamano kanochopo norwake lweny, noyudo hinyruok moduoge pacho ka Caroline, to kata kamano nyaka kawuono pok ong'eyo kama wuon pargi nitiere. So later on we learned he got injured in the war. His right hand is broken now, has a fracture, and he was brought to a hospital near the border, Russian border. According to my son, we have more than 500 Kenyans in Russia. Nilishtuka sana na aliacha mtoto wake, akasema mimi namwendea mtoto wangu kwa sababu aende college. Sasa pia huyo mtoto ashakuwa stranded. Riwruok mar Vocal Africa dwaro mondo mi piny owacho okaw okang' mar chik ne jogo manowuondo jo Kenya go kendo terogi e piny mar Russia ne tich mane ok gigen. Bende gidwaro mondo mi yaw tudruok makare mar ketogi e ng'eyo e wi chal mar jogegi. Ndalo moko nwaneno kaka dhano matimo ohelime ge madawa kulevya udonje to udwoko gi Kenya, kata manotwe kucha bitwo Kenya ama ng'wonini. To koro jo Kenju motho tok no dhi timo mahundu, no dhi tich ang' masindo mondo udwok gi Kenya. Some Kenyans have lost their lives. Others remain stranded in hostile conditions. Geno manyola nigo en mondo mi piny owacho oyudie yore mag neno ne jogegi oduoge thurka kendo yaw tudruok kokadho mbetre mar piny Russia. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakor mgajonge sigana mar Lydia Okeyo bende makilo e giko mar weche manyien okinyi makawuono dakika en 37 tok saa 10 mar okinyi mabiro e nonro mar gazeti gi nyawadwa Joyce Oduor. Warad kendo kono rom kanyo saa 3 e chenro mar mbako romo. Nyinga Sharon Ong'aw. Tich ang'wen ka tich ang'wen wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasomo e polytechnic, nena najua kali tu kaka kora timeni. Pok opogore keto lere wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai ineno to ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka kuong ng'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo.
gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Nitie sigana e tok thum mora mora, kendo nitiere wuoth e tok jathum mora mora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Jojuwene mano chaya sane bade. Machieg moro yano wang' ma sonya ka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyake kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya. Tich abich saa 2 okinyi. Kik bai. Nyakwara Mugiajwang dakika en 42 tok saa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet Matai. Nyinga Joyce Oduro. Okinyi makawuono Nyakwara Mugiajwang antiere kae kod Boniface Otieno mar mondo mi wang'isi gigo manitiere e gazet. Oyawre Boniface, ichiew nade? Ayawre ahinya, achiew maber. Ageno ni bendi chiew maber. Okinyi makawuono Nyakwara Mugiajwang duto kama gintie bende ageno ni ochiew maber. Wan kae mondo awalidh nigi gazet ariyo odiochieng' makawuono, gazet ma Daily Nation kata gazet ma The Standard. To king'iyo gazet ma Daily Nation kod The Standard, epani gazet mane ma jopiny nyalo ringo nyiewo ahinya odiochieng' makawuono Boniface? Anyalo wacho ni weche shagi nikech gazet ma Daily Nation ndiko kaka omenda maromo bilion 11 okwal e duol mar SHA. To gazet ma The Standard to wacho ni no longer in charge. Kendo neno ka picha Inspector General of Police oket kacha. In short, gitemo penjo ni to gik matimore pacho kae kaka mancho timre ni jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua othaya koche kanisa monj machalo kamago timore nang'o to police nitie. Aparo ni mae to wach ma nyo the first time mane news ni break gazete mang'eny pacho kae ne ondike. Gima wach manyalo wacho ni kawuono gazet mibro us en mar Daily Nation nikech wach magikete mbele kae en wach no ma bwogo jo Kenya mang'eny kabisa nikech omenda ma kore lach kaka bilion 11 kanyalo lal e duol mar SHA seche ma piny Kenya nitie ng'ukruok mopogore opogore e weche chieth. En gino ma paro ni bwogo japiny kabisa kendo ripone ni to ang'o minyalo tim mondo mi lal mar pesa ma kore lach kamae kik bed med dhi mbele e okinyi makawuono. Iwacho ka joma kare ahinya kendo mane momiyo adwa ni wachak kod gazet mano ma Daily Nation okinyi makawuono mondo wang'i ane gigo duto ma gazet ma Daily Nation omiyo pek kopogore kod wach mano mar kuo kata mibadhi mosebedo katimore ka gucho omenda mano mar SHA. Wang'eno odiochieng' manyoro jakom mano mar duol matayo weche magiere pacho kae Rasta Sethekon gin bende ne giyudo thuolo mano mar loso kod ute fwambo ka bende koro ne giyango chenro ma gintiere godo mano motelo ne yiero mar 2027 kata kamano ne giwacho ni ok gibedo kod nyalo mano
mar nono kiewo kaachiel kod yango kiewo manyien e pacho kae ka yiero mar 2027 pok ochopo. Kete kae ni why there won't be new electoral units for the 2027 polls. Kopogore kod mago weche mago mag nek mag joma mine bende aneno ka gazet mano ma Daily Nation omenyo. Ndike kanyo gin weche makoro kete sector mano mar crime kata maundu mosebedo katimore pacho kae. Crisis, femicide crisis, how farming cycle, school terms and public transport fuel the vice. Mago mogo kuom sectors makore yango nosebedo ka nyayo medruok mag nek mag joma mine e pacho kae. Weche mamoko mag gazet ma Daily Nation omiyo peko kinyi makawuono Boniface bathe kanyo bende aneno ka nitiere tipo mano mar japuonj moro ma jahigni 35. Owach ka ni Madad Tutor had survived another Al-Shabaab attack e kinde mokalo chien. Kata kamano e kinde mane otony kowuok e lak tho jomaundu kata kweth jonjore mag Al-Shabaab nong'ise ni giboduogo. Te kinde makoro ne giduogo ne gikawo ngimane matende ni ne ginege. Mago duto obobedo ka walidho. To mana kaka isewacho ni jopiny nyalo gomba ahinya mar mondo mi ong'iane mibadhi mosebedo ka timore ka guch omenda mano mar SHA. Adwa dhi it gazet mar 4 mar gazet mar Daily Nation. Ka nyaka sani jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth mano Aden Duale osewacho ni nitiere jochiw thieth ma bandia maderom 40 ma osemaki kitudo kod kuo makama. Omenda maderom bilion 11 oselal e aguch omenda mar SHA. Kiwacho ni nitiere ute thieth mago mag ji giwegi mosebedo ka oro claims mabandia mosemiyo nitiere pesa mathoth mawuok ka omenda mar SHA. To kinono gadiera iwacho ni seche moko gioro claim ni gitimo bero makama to kong'i to kara onge gima gitimo. Nyalo wacho ni en wach ma tek kabisa nikech aguch agulu mar omenda mar SHA mana kaka isewacho oselalo bilion 11 chakre October 2024 nyaka April 2025. Kendo kinyalo paro mane period maparo ni agulu ni nobedo established. En wach malit kabisa nikech seche ma for example Duale wacho jatend migawo mar thieth Aden Duale wacho ni pesa gi yore achiel kuom yore mamiyo pesa gi lal en ni jogo matiyo hospitande gi nita register themselves kaka jotuo kendo giyudo loophole mar kwalo pesa makore lach kamae. Kendo wachore kae ni cesarean section joma mine seche madhi nyuol ka nyathi otamre biro in a normal process seche moko chunoga mondo otim gi cesarean but yudore ni cases moko oko merit kendo yudo ni itimongi cesarean to kor en ng'atno ma nyalo konyore normally. Anyalo wacho ni owacho ni nitie jogo mosendi kendo ageno ni okwach kich biro kawo gi hatua mowinjore mondo ne ni to jok machalo kamagi inyalo migi kum mowinjore kodgi. But anyalo mana medo wacho ne jatend migawo mar thieth pacho kae Aden Duale ni pod in gi tich maduong' kabisa. En owuon ose admit ni kano odonjo Afya House kacha to ne owinjo ka dhano luongo Afya House ni Mafia House kendo nopenjore ni to wach nying marach kamae to mi section motiye nikech ang'o. But osetimo nonro makare oseyudo ni bad migawo motelo ne mibadhi ng'enyie. Ananyalo mana medo ng'ise ni ang'eyo ne ng'at ma ohero tich kabisa kendo ng'at matiyo one of the CS manyalo regard kaka ng'atno matiyo matek kabisa. Ananyalo mana medo ng'ise ni obed very firm. Corruption ama mibadhi ok en gino mayot tieko especially ka department moterie yudo ka en gino mosenya kabisa. Jogo mantie kuro manyayo mibadhi departments opogre nyaka to ogol woko mondo ne ni to odwa tieko wach mibadhi health ministry machalo nadi. Otherwise aparo ni gimotimo ni en gima ber wuok ka jatelo nyiso jo Kenya ni mae gima nayudo kantie kae to mae uchunguzi mwasetimo to mae nonro mwasetimo nubwa yudo ni pesa machalo kamae nolal. Seche moko wacha adier en gino manyalo konyi kata in iwuon kaka jatelo moloyo timo gima kisungu luongo ni cover up. Iseng'eyo ni nitie kwe department mari to idhi link to in jatelo wantie kanyo. Aparo notimo gima ber but wamedo mana ng'isa ni pod bedo firm kabisa mondo ne ni to jogo matimo mibadhi machalo kamagi omakgi bomigi twech mowinjore kodgi. Mane gima nyalo wacho ne chieng' makawuono. To kotudore kod wechego mag thieth jatend migawo mag twech kata ka ondamo mager ne jogo ma osebedo ka timo maundu makamagi. Jatend migawo mag thieth mar thieth mano Aden Duale osewacho no medo keto maino neno ni piny Kenya obedo piny mokwongo mabobedo ka chiwo weche mag thieth kata gi sekta mar thieth obedo makare mar mondo mi jopiny duto obed maromre e kinde mag dhi manyo thieth e ute thieth ma
pacho kae. To kaluore kod ogai mano mar jamin wache buche mano DPP nyaka sani nitiere directors ka achiel kod jotije mago mag kuonde tiyo ariyo mano mar Jambo Jipya Medical Clinic mayudore county ma Kilifi ka achiel kod St Mark Orthodox Hospital mayudore county ma Vihiga. Magi moko kuom jogo makoro ne nitiere mibadhi moro makoro ne gitimo makoro gimiyo nitiere omenda mathoth mane koro miyo hospital makamano. Kuom ranyisi wacho ka ni nitiere directors ariyo ka achiel kod jotije abich mago mag Jambo Jipya Medical Clinic ma negi chwalo claims mabandia mano maderoma $2 negi chwalo ne SHA. Kata kamano nyaka sani koro oyudgi kod ketho. Iwacho kanyo kod dongere ni conspiracy to commit a felony. Mano king'iyo kare mano mar 393 mano kaluwore kod penal code mag chike mapacho kae. Wagino ni jogo mosebedo ka kwalo omenda e aguch omenda mano mar SHA ibo bed ka ikaw negi ondamo magera mar chik. Adona dhiet gazet mar abich mana bathe kanyo Boniface mano kotudore kod wechego mago mag nono kiew e pacho kae. Odiochieng' manyoro ne wanno ka jakoma mano mar duol mochung' ne wechego mag yiero e pacho kae Erastus Ethekon nowacho ni wechego mago mag nono kiew ka achiel kod yango kiew mamoko ok bi nyalore pacho kae. Boundaries review before polls not feasible. Kaloro ni nyaka sani wang'e ni chenro mano mar nono kiew no winjo bed ni timore kata kamano wasekalo timeline. Wang'e ni kaluwore kod pen chike ma pacho kae kiew winjo bed ni nono bang' higni 8 kata higni 12. Kata kamano wasekalo timeline makamano. Bende Ethekon nowacho odiochieng' manyoro ni nitiere jogo mosebedo ka temo ng'ise mar mondo miyo medane kuonde kwana mar kuonde chung' od bura e pacho kae. Gino mowacho ni ok bi nyalore nikech kaluwore kod pen chike ma pacho kae iwacho ni wanyalo mana bedo kod kuonde chung' od bura 290 ma ok nyal bedo moheo kanyo to bende ok nyal bedo matin ne kanyo. Kata kamano wang'e no ok bi timore. Onyalo mana timore bang' yiero mar 2027. Boniface. En adier ni jatend weche mag yiero pacho kae the chairperson Erastus Ethekon wacho ni ok wabi bedo gi nafas mar nono kiew ma wantiere go pacho kae nikech owacho number 1 ni omenda matimo kamano onge gi seche machalo kamagi kendo paro focus mar IBC gi seche machalo kamagi en ni neno ni ginyalo timo yiero yo machalo nadi. Akang'eyo ni wach ni biro ketowa kaka jo Kenya yo machalo nadi nikech wang'eyo ni higa manyien wadhi e yiero to mana kaka isewacho pen chike ma pacho kae wacho ni oripo bed ni wanono kiew mwantiere go pacho kae bang' dweche 8 between dweche 8 gi dweche 12. Does it mean ni wase violate the constitution? To kama no is the case to wadhi timo yiero seche machalo kamagi ka ng'ato dhi e doho bochungo process ma yiero ma biro bedo go next year. Bo wacho ni ok wanyal timo yiero next year. Mae biro keto wakanye wan kaka jo Kenya. Aparo ni IBC yudre kama tek kabisa manyalo wacho gi kisungu ne litmus test maduong' negi seche machalo kamagi kendo ok ang'eyo ni biro timore nadi nikech mana kaka jogo ma kwedo sirikal gisebedo ka giwacho ni IBC notimo makosa kendo ang'eyo very well ni nitie ng'atno ama nitie kata groups moko maparo pango dhi e doho mondo chung' yiero maduong' mabiro betie higa manyien based on the fact ni jogi nyocha oko ayukaw nafasi margi mondo mi otim nono kiew mantiere pacho kae. Chairman mar IBC Ethekon wacho ni nono kiew mantiere pacho kae be nek nyalre nikech commissioners ne onge. Wang'eyo mana ni higa mokalo yaka commission mar IBC duol mar IBC na ochuogi maber mondo oyud kaka ginyalo tiyo tijegi. But ok ang'eyo ni seche makoro gidhi e doho gibiro wacho ni magi mabiro bedo defense margi ka giwacho ni oyo wan ne waonge gi nafasi number 1 mar timo kamano kaka ne udwaro no within the timelines. Number 2 ne waonge commissioners and number 3 ne waonge budget. Ok ang'eyo ni mae defense margi but aparo ni wach ni ketogi kama tek kabisa nikech aparo jafwambo moro nyo penjo gin to going forward mae biro bedo nang'o to wacho ni we will cross the bridge kwa chopo kanyo nikech owacho maber kabisa ni jo Kenya be gin jogo mohero dhi e doho kabisa. Bro ok bi kawo jumbe mang'eny biro neno ka ng'ato biro dhi e doho pingo yiero maduong' mabiro 2027 nikech IBC constitutionally neko
bedo gi nafas no mar nono kiew mwantiere go pacho kae gi timelines manowinjore kod erokamano. Kata kamano warito neno nobo bedo e yo machalo nade kalo ni wenge duto to sani koro ng'iyo mano duol matayo weche magiere pacho kae ni gibro bedo ka gitiyo e yo machalo nade. Adwa wadhi chien e it gazet mar adeka mar gazet mar Daily Nation nitiere monja mar kweth mar Al-Shabab ma endo timore e gwengo mago mag Garissa kendo en gino ma wanyalo wacho ni mako dhok ahinya Boniface kalore ni jago ni makoro giko ne Al-Shabab ne onego japuonja ma oyang nyinge kaka Stephen Musili ma jahigni 35. Iwacho ni higni 2 mokalo Stephen Musili ne main japuonja mano mar Hulugo Primary School ma yudore county ma Garissa ne otonyo kowuok e lakto toka kweth mar Al-Shabab ne osemonje. Kata kamano jo Al-Shabab go ne ochiwo siema ni gibro bedo ka giduogo kendo ne giduogo magiko ne ginege. En gino malita ahinya kalo ne japuonj makamae bende ka somo sigana makamae bende yangore ni nitiere achiel kuom jopuonjre mage makendo ne osetimo monje ahinya to ka notemo mar mondo mi koro nyalo bedo ni japuonjre no ne otimo makosa moro koro notemo mar mondo mi okwere. Kata kamano japuonjre no ne oatake kata no monje. En gino malita ahinya kalo ni koro waneno ka neka mano mar japuonj makama timore. En gino ma wanyalo bedo ni wapenjore ni nyalo bedo ni ne en makt magiko ne onego nikech kata kiwinjo kaka jogo mane wacho e kinde mane monj makama timore matinde ni ene mane gete kod kweth mag jo Al-Shabab go. Boniface en wach mokwongo nyalo wacho ni wagoyo mos kabisa ni familia mar Stephen Musili japuonj ma nyocha tie skul mar Hulugo e county Garissa. En wach matek kabisa mai ng'atno mapod nyocha nigi future maber kabisa nyaka nyocha ochako familia mare nenen mana gi nyithindo 2 so far. Nek mar jopuonj e counties ma Northeastern, Mandera, Garissa sebedo gino mang'eny kabisa pacho kae kendo kelo luoro kabisa ni jogo ma ok gin jogo mawuok e counties go jopuonje mawuok e counties mopogore mabiro tiyo e counties go. Does it mean ni jonjore gi dwaro mana ni jopuonj matiyo e counties go obed mana jogo ma onyuole counties magitime monj machalo kamagie to TSC tima ng'we wach machalo kamae nikech gini okelo luoro kabisa ma kata nyamin Stephen Musili wacho ni aparo ni obende en japuonj asomo sigana ni maber kabisa owacho ni obende en japuonj to kopar ka obrodok tiyo aparo no bende county mar Garissa to owacho maber kabisa ni odhi ngiso TSC ni koko bedo transferred to ko biduoge tich e county no nikech oneno ka ngimane ni kinda kuru Gasumbi. En wach matek kabisa nikech aparo ni security mar jopuonje irrespective of their ethnic background ok en gino mar bedo wa compromise kendo anyalo mana wacho ni serikal ama Interior Ministry Kipchumba Murkomen jogo mawinja ma nyalo wacho ne gima wacho en ni nyako neni arita kwe mar japiny irrespective of tich motiyo obedo guaranteed. Magi jok matiye hostile environment seche machalo kamagi wang'eyo ni chieng' rieny kabisa pacho kae kendo kidhi kata county ma Garissa ama Mandera ibro yudo ka gin jogo ma tie conditions ma very harsh kabisa omiyo ka osendike tich boseyie no nyalo tiyo kacha mondo ne kaka onyalo konyore gi familia mare one kaka onyalo lokro tim achiel ariyo to security mare en gino ma should be assured. Nikech mae bro mana medo kelo luoro ni jopuonje moko ma ok counties moko dhi tiye counties machalo kamagie nikech kiwacho adier waselalo jopuonjore mang'eny kabisa kendo kes mar Musili ni tolitna kabisa nikech mano ka kise wacho ne aparo ni nitie nyathi manotimo makosa skul kacha bomiyo punishment to nyathini ne chal ka gima owone ne en ng'atno manosobedo attacked gi jo Al-Shabab chien kocha giwacho nen Lion 1 itoboa lakini Lion 2 biro. Does it mean nen ng'atno manosobedo marked? Nyaka security mar jopuonjre matie counties gi duto bed assured kendo anyalo wacho ni duol mar NAT duol mar Kupet ni temur gimoro amora munyalo timo mondo make sure no jogo jopuonjre duto ama jopuonj mantiere counties gi security margi obed assured mondo giyud kaka gifuong'ruok yore mar tije gi magitiyo seche duto. Mane wach manyalo wacho.
Aya, kata kamano waoro ote mag kuyo kachiel kod lit ne familiano kendo ageno ni gibro bedo ka giyudo ratiro. Adwano dhi it gazet mar auchiel mar gazet mar Daily Nation. Registra mano mandiko duond buche mag siasa e pacho kae sani koro chwalo ywak margi ni gintiere kod omenda matin. Political parties registrar decries underfunding. Kaluore kod iwacho kanyo ni register of political parties giwacho ni gintiere kod omenda matin mano motelo ne yiero ma higa manyien. Giwacho kae ni ne gikwayo mar mondo mi omigi omenda bilion 1.6. Kata kamano omigi mana milion 508 kende. Kendo nyaka sani koro giwacho ni omenda milion 508 makoro nomigi. Giwacho kanyo ni ka gisegolo omenda mano mar chulo sara, mano mar rent kachiel kod omenda mamoko gidong mana kod milion 132 kende. Gino makoro giwacho ni tin ahinya. Magi duto no wach kod iwacho kanyo ni register mano mar political parties John Cox e kinde ma odichieng' manyoro ne ochopo e nyim od bura mamalo ka koro giywak kotudore kod kwan omenda matin ma gintiere godo. Boniface. En adier mana kaka iwacho no. Aparo ni underfunding office of the office of political parties en gino mabro mana kelo ng'ukruok e office no nikech wang'eyo maber kabisa ni wadhi e yiero higa maduong' higa mabiro kendo kata mana parties madwaro no bed registered gi seche machalo kamagi ng'eny kabisa. To jogi ok bi yudo kaka gibro tiyo yo mowinjore seche ma gidwaro omenda to giongego. Mana kaka iselieko ni nyakoro Magajwang' chien kanyo ni ne gidwaro gibed allocated 1.6 billion to migi 508 million gino makelo ng'ukruok mar tich kuonde i office no. Kendo gimedo wacho chien kacha ni in the financial year 2022-2023 ne giparo ni bro migi bilion 4.5 but treasury no migi mana milion 884.3. Financial year 2023-2024 negi paro ni bro migi 5.9 billion to no migi 83 million. 2024-2025 financial year negi paro ni nyalo migi 1.25 billion but omigi mana negi paro ni nyalo migi 6.5 billion to migi 1.25. In short jogi bedo underfunded to mai bro mana kelo tich matek i office ni. Bro for example ni kata mana jotich matiyo kae gin jogo ma tin kabisa compared to the number moripo bed ni tiyo bro miyo workforce train bro betie kacha timelines ok bedo mete seche mowinjore. Anyalo wacho kamano. Kanya kasani bende ne giwacho kanyo ni apisi mano mar register mandiko duond buche pacho kae nyaka sani koro gisemiyo duond buche mag siasa mago 32 mano wacho kanyo ni osemigi provisional registration matine ni mar mondo migi chak chenro mano mar ndiko gi e yo makare. Ka bedi wacho ni duond buche 32 go makoro dwa ndikore manyien e pacho kae iwacho ni nyaka sani wacho ni gidwaro mano omenda maderom bilion 3.9 mar mondo mi giduto gibed kod apise mago maderom kata ma ok tin ne 24 mayudore counties mago maderom 24. Kopogore kod mano bende nyaka gibed kod jokanyo 1,000 e county ka county mar mondo mi koro register mano mandiko duond buche mag siasa obed kod nyalo mano mar ndiko gi e yo makare. Bende giwacho ni gibro bedo ka gindiko ne mano migawo mochung' ne wechego mag omenda mano treasury mondo med gi omenda milion 332 mago duto inyalo somo it gazet mar auchiel. Bathe kanyo Boniface it gazet mar 7 kwanyalo mana ng'iye maber mano kutudore kod weche mosebedo katimore e duond bura mano mar ODM 2027 demands spark jitters in president's party. Kaluore kod dwaro mago mag duond bura mano mar ODM. Wang'eyo ni duond bura mar ODM nyaka sani koro ne gisewacho ni gibo bedo ka gichako poro wach kod duond bura mar UDA mar mondo mi gilos sirikal manyien e yiero mabiro mar 2027. Ndike kae ni nyaka sani koro nitiere luoro ni Oburu Oginga nyaka sani koro nitiere moko kuom lemo mage dwaro ahinya to tok ka giseriwore kod duond bura mano mar UDA. Nyalo bedo ni koro demands makamago ema koro kelo liet makoni kod kocha. Boniface. En adier kabisa ni nyo neno ka jo UDA nyochokore State House kacha kendo nyo gibedo addressed kod ker ka giwacho weche mopogore opogore to boke ni koro liekonwa ni tudruok mantie between UDA kod ODM
kaka ginyalo tiyo into 2027 kelo liet e party mar UDA kacha nikech ng'en achiel kuom gigo ma party mar ODM osebedo ka wacho en ni ginyalo dwaro mondo deputy party position owuog e counties mag Nyanza kocha kendo kata nitie possible candidates ma osebedo ka liekore ka biluongo nyingi e yamo kae. Cabinet slots gidwaro mang'eny, permanent secretaries positions be ang'eny pod nyalo dwaro moko kod gigo mopogore opogore manyalo kelo ber ne wan kaka oganda mar Jaluo e serikal. Ok en gino marach, ok anyal wacho ni en gino marach, but on the other hand gima nyaka ODM ng'e ni seche ma utimo kamagie to party mar UDA nyaka gibende gibed constant nikech aneno asomo sigana ni to aneno ka chairperson mar UDA Cecily Mbarire wacho kacha ni ginde giher mana mondo jalup ker mantie gi seche machalo kamae Professor Kithure Kindiki ema mondo miyo retain position no. Omiyo ubro neno ka nitie exchange bro betie between both side UDA gi ODM seche ma gitimo winjruok mondo ginen to ginyalo loso serikal joma chalo nadie. Wena mondo awach ni odiochieng' manyoro nyaluo kabisa Yale MP Winnie Odinga nyentie wang jowi Citizen kacha kendo anyalo wacho ni nyowuoyo maber kabisa kendo apake kabisa. Anyalo wacho ni nitie wach manyo wacho madwa medo wacho Ramogi kae ni ODM gi seche machalo kamagie weche mag coalition deals de giwerego mondo ginen to ginyalo strengthen party mar gi machalo nadi. Idhi mane negotiation table seche ma OD ni kare ok seche ma OD wang seche machalo kamagie wacha kaka entie ODM nyaka to bed piny e table mondo gipenjre ni to gilos od gimondi nikech nyo wacho ni kaber to bende jogi dhi pre-election deal ama jogi dhi winjore kodong kata mana dweche ariyo ama dweche adek mano biro migi higher bargaining power kendo anto anyalo wacho ni kata party mar ODM oripo chunga presidential candidate mondo gidhi negotiation table gi UDA after elections moloyo wacho ni oyo wamiu party wadhiure gini kanyakla kusetimo gini eba for example number 1 oduogo okanyal wacho no nyalo change pache but what about demands manyien obiro kawachako after elections 2027 ingen politics is a matter of interest seche ma useyiere bodhi obete position kacha interest mang'eny dhi change kendo anyalo mana nyiso ni top party organs ma ODM chungura presidential candidate timura post election deal gi UDA ka usetimo yiero maduong' mabiro mogik on the same anyalo wacho ni the top brass in ODM miuru thuolo jogo machalo kaka Winnie Babu Sifuna and the rest muparo divergent views Orengo and the rest Governor Mara maluoro kabisa migiuru thuolo mondo giwachnu gima giparo then samoro gima giwaparo nu ok moru but anaparo ni future mar ODM kama wasechope gi odiochieng' machalo kamae ni e lwet jogo matindo kaka Winnie Girian Babu and the rest omiyo nyaka migi thuolo mondo giwach pachgi ka pachgi ma giwacho ni ok moru ketgiuru piny mondo unyisgi to un to dwaro nang'o mondo bed gi gino moluongo ni consensus kwa dhi yiero maduong' mabiro 2027 yes ai wacho kanyo makare ahinya kendo waketo wang'wa ni to bobedo e yo machalo nade kata kamano warito neno ka demands mago mag ODM bende UDA bro bedo kama motegno ahinya to mano mokwongo en mano mar jalup jatend Kenya e yiero mar higa mar 2027 mwang'eyo ni nyaka sani koro osekelo liet makoni kod kocha kapod wantiere it gazet mar 7 nitiere sigana moro ma gazet mar 7 it gazet mar 7 mar Daily Nation omenyo to gazet mar The Standard to koro okete e ite mokwongo kotudore kod monj ma yande obedo kata yande otimore e kanisa moro mano e gwegego mago mag Othaya ondikega ni Gachagwa's attacks reveal high stakes power struggles nyalo bedo ni nitiere jogo ma otudore kod sirikal ma osebedo ka koro nyayo monj makamagi to kong'eyo gazet mar The Standard okete ka ni no longer in charge giketo penjo kanyo ka koro giketo picha mano mar ogai mar obila e pacho kae mano Douglas Kanja ka nyaka sani wacho ni monj makamano notimore chieng' Jumapil to nyaka sani onge ng'ata mosemaki kitudo kod monj makamano to parni ma ok en monj mokwongo ma koro imonjo godo Gachagua e pacho kae nyate kinde ma koro wuok oko mar seche moko bed kod romo mopogore mag siasa anyalo wacho ni nitie gik moko e political space kae ma
nyaka wabed jok ma careful kabisa nikech anyalo bet ni an e UDA to ni ODM to an competitors walaro kata mana kom mar governor Siaya County kacha nitie gik moko bed ni timo na nikech abende koro bed na timo gik machalo kamago you never know anyalo yombo to kikawo position cha but at the end of the day chieng' moro abiro dwaro support mari e gimoro mopogre piny ni ok ong'e gik ma jogi timo ni Gachagua anyalo wacho ni ok mora kendo ka support kabisa nosebedo impeached kata kamano olap dhoge pod ndong' mar kata mana bedo rais pacho kae miyeuru space mare en gi weaknesses mage ok abi wache yamo kae but miyeuru space mare mondo tim campaign mare kaka odwaro katiba bro yie mondo chung kasa presidential candidate e yiero maduong' mabiro so be it ka jopiny paro ni ng'atno ma gidwaro yiero mondo tawa 2027 going forward so be it but gima police ama aparo ni political competitors mage ga few insiders in government okanyal wacho authoritatively samoro ema bedo involved gigo ma masaibu moko ma timore ne gi seche machalo kamagi osetom mtoknige osebedo attacked on several locations anyalo wacho ni enough is enough kendo jatendo kwach pacho kae jatend police bende pacho kae Douglas Kanja gik ma utimo ni Gachagua gi wawachura wacha adier jo kama gigi ok ber wabedu jo malongo pacho kae wadwaro siasa mantie kod kwe gik ma utimo gi nya neno ka tend arita kwe pacho kae machon Dr. Fred Matiang'i wachon gik ma timore gi pacho kae nyalo miwa shida mbele kucha nikech mae kaka wayudore ge problems wasega bedo go chien kacha watimuru campaigns e yo mokwe ngeni campaigns seche chakore not ayanga so far but dhano are positioning themselves gi seche machalo kamagi mondo ginen to gibro bedo placed strategically o machalo nadi but wabedo jo mabeyo competitors magwa kin adui politically gima ja piny dwaro ado wachonu serikal ni gima ja piny dwaro ama joten jogo duto mochungi weche arita kwe pacho kae gima ja piny dwaro en a peaceful campaign ng'atno matimo biashara nyama kima kacha ama Gikomba ama Kongowea ama Kisumu Chirombero kacha gimodwaro ama Busia gimodwaro en ni kotieko yiero kosego kura mare kacha to nyalo dhi kare mar tich kacha mondo ngimane odhi mbele japiny ok dwar tulo machalo kamagi japiny ok dwar koko wabedo jogo modimbore watimuru gik mwatimo in a more peaceful way mondo wabed jogo manyalo set example kata pinje ma and around Africa ma East Africa watimie ure yiero maduong' mabiro 2027 iyo moro mopogre mondo wachiw lessons ni countries ma neighbor wa kaka Uganda and the rest erokamano adonwa chik nonro mar gazet kod machinglo manitiere it gazet mar 15 kaito walor nonro mar gazet e kinde ma director mara rangona it gazet mar 15 mar Daily Nation it gazet mar 12 nitiere report mayando gol kanyo kod technical working group on gender based violence makoro nyaka sani koro noyango moko kuom gigo makoro nyayo thoe kata neka mag joma mine pacho kae mago nyakwara muge jwang nyalo somo it gazet mar 12 sigana mondik kanyo kod jafwambo mano Daniel Ogeta kakori wacho ni wechego mago mag farming cycle school calendar tourism hubs kachiel kod public transport mage moko kuom gigo manyayo wechego mago mag dhaw e kind chwech kata gender based violence kabene nitiere moko kuom counties kiwacho ni counties makadhowadh nam chumbi ema nitiere wechego mago mag sex tourism mathoth ahinya ka gwengego mago mag Shinyalu kachiel kod Mumias East e county ma Kakamega e kuonde makoro GBV ng'eny ahinya mago inyalo somo it gazet mar 12 ka piny kanyo bende familia ma johera magi nonegi kata oyudo hinyruok e pinyno mar Russia koro dwaro kony mapiyo kowuok kuom sirikal adonwa tie kod machinglo Boniface machinglo makamano ka wang'i achiel kachiel nyakora muge jong bende koro nyalo nene magi weche matimore e paw siasa e pacho kae ahinya nyato motelo ne yiero mar higa mar 2027 anno ka nitiere jomoko mar orwako lewni mago mag rangi mano mar machungwa wang'eyo ni gin jomage nikech kineno sura gi kanyo gilidho kod dirisha wanyalo pongo gi wiwa ni to gin jomage to wach mawachore kacha penjo eni bende biro nyalore Boniface en adier ni waneno machinglo ni maber kabisa kendo aneno ng'at machal number 1 pacho kae koting'o bakul maduong' kabisa komiyo jok morwako t-shirt orange en bakul mar oganda kendo owacho ni we need 3 million votes wadwaro million votes million adek nyiwinjo chien kata kowacho ni yiero maduong' mabiro gidwaro ni gikal gi
gi votes mang'eny kabisa, between 2 to 3 million votes. Di bed ni votes gi dwaro gi kuom jok morwako lewni ma orange gi machal na jo ODM. Okadwa luongo nyingi but nyakora moga jo ng'aparo ni neno jok midwaro 3 million votes gi kuom gi yo maber kabisa. Kendo aneno ka tok number 1 kacha nitie ng'at machalo na Kiani Mudavadi jatend migepe pacho kae. Owacho ni welcome to the house. Koro welcome to the house ni akan gin jo orange gi midwa bedo welcome into the house mondo kel 3 million votes. Kata kamano bende nitiere apani en soup mar oganda mitemo migi to oliet kata kamano otek tineno ka kolap dhog gi ndog gigombo mar mondo mi gimbe ne gibile oganda makamano. Taneno ka nitiere jago moro piny kanyo kwa ng'iyo surane wanyalo pongo gi wiwa. Ento koro rwako law ma orange gi tai ma yellow matiende ni ento nosedonjo e State House. Joma moko go ema koro lap dhog gi jorni gin bende gidwa donjo. Kora moge jong inyalo pongo gi wiwi ne tang'o matimore. Ang'eni magi duto otenore mana kod wechego mago mag siasa. Riwruok maduong' bura mano mar ODM dwa bedo godo kod UDA. Nyakora moge jong gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny somo e yo makare. Erokamano ahinya Boniface Otieno kuom kawo thuolo mari mar biro e nonro mar gazet. Nitiere kod wach mogik ka watieko. Wach mogik anyalo wacho ni nyithindwa manyocha okalo madwa dhi e grade 10 pod chandore. Sirikal ne uro nutang' munyalo timo. Amedo mana duoko erokamano ni jogo mosechiwore mondo min okonynwa nyithindogi. Nyaneno ka e kaunti ma Kajiado kucha nyotim fund drive mogolo mana milion 17 mabiro konyo nyithindo ma nyocha okalo penj kabisa neno kaka nyalo donjo e grade mar 10. Ok apar ni an gi wach moro mopogore gi mano, otherwise agoni mana erokamano. Wabed godiochieng' maber, Nyasaye bedo jakorwa seche duto. Erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar biro e nonro mar gazet. Nyakwar moge jong wakaw yuyo madundo gi sani bang'e taduoko twak mokwongo e chenro mar Rupeny. Kik idhi mabor. No siempre nyalo ringi kirumi doke Manuel Poko no siempre nyalo ringi kirumi doke Toyo suna Manuel Poko Anyola nyalo kirumi doke mondo mi iyud Nyasaye amalo kaka sikiza tune mari dial *860 *417 # Ramogi TV e od jothunde duto. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabro budho manyanga kawakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo. Mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka
ng'ani dok dala owe puonde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija. Tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore, ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber. Miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose, tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black, tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugejwanga ng'isi na kao mana yweyo madundo kaitabo bedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar Upenya. Okinyi makawuono wadwa twak otudore koda omenda mano mar siro weche mag thieth e pacho kae. Wang'eni higa mokadho 2025 mane jatend piny manyien mano mar Amerika Donald Trump ne odonjo e telo ayanga. Nitiere moko kuom masira mag omenda mane biro e pacho kae mano kokalo e bwo riwruok mano mar USAID mane ong'adi. Gino makoro ne okelo pek ne moko kuom sectors e pacho kae ahinya ahinya to mago masiro weche mag thieth e pacho kae. Kanyaka sani wang'eyo ni sir mar omenda mane Kenya yudo kokalo e agucho omenda mano mar USAID ahinya thothne ne siro weche go mag thieth ahinya to mago mag gayo landruok mag kute mag ayaki e pacho kae, tuo mar malaria, tuo mar TB kachiel kod siro weche go kata siro joma mine kinde magedhe nyuola kachiel kod weche go mago mag chiwo chanjo ne nyithindo matindo e pacho kae. Nyakwara Mugejwanga omenda mano mar siro chenro mag thieth e pacho kae osebedo ka duono. Ang'o momiyo mae timore? Wang'eyo ni ma timore kaluwore kod okang' mane pinyno mar Amerika ne okawo mano mar keto jopiny Amerika mokwongo. Kata kamano nyaka gisani sirikal ma pacho kae winjo bed ni timo ang'o ahinya to mano mar bugo
bugo manodong' tok ka omenda makamano ne osewuok. Okinyi makawuono nyako Ramogi Jwang' antiere kae kod welo ariyo, kata kamano gionge studio marwa e county ma Nairobi kae. Wendowa mokwongo mano Eric Kioma, jalup jakom mano mar National Network of TB Champions. Otudore kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa e county mano ma Kisumu. Ka wendo na machielo mano Dr. Dennis Miskela, jalup jagoro mano mar KMPDU, obobedo ka otudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor lony manyasani mano mar Zoom ka entiere county mano ma Meru. Nyako Ramogi Jwang' bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moramora kokalo e nambwa mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ Yiena mar mondo mi achak kod Eric Kioma, jalup jakom mano mar National Network of TB Champions ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. Yaure Eric Kioma, ichiw nade Kisumu kono machiegni? Achiew maber e nam koni. Wadhi maber. Machiegni twak okinyi makawuono. Eric, wang'eyo ni waseneno ka omenda mano mar sira mane wuok e pinje maoko ka biro e pacho kae mar mondo mi osir sectors mopogore opogore. Wang'eyo ni mano thieth mano mar tuo mar kahera ma in achiel kuom jogo mawuok kata jalup jakom mano mar National Network of TB Champions. Wang'e ni e kinde makoro omenda makamago ne ondusi kata koro ne biro matin e pacho kae. Mage moko kuom sectors kata moko kuom tuoche manitemo galandruok maggi makoro ne oyudo peka. Ahinya mar neno kaka inyalo gagi e yo makare. Nyaka ne wabed kod ng'ikruok kata nyaka ne omenda mano ma donors chwalo e pacho kae. Nyaka no bed matin. Ere kaka mano osekelo pek ahinya nyate sector mar thieth e pacho kae. Eric Kioma. Aparo uru kamano. Gima nyalo wacho en kama mokwongo an ng'at ma odak kute kendo gimomiyo wan ngima nikech omenda mane wayudo kawuok pinje maoko. Wagone jogo erokamano. Mar ariyo, kaluwore gi wach thieth madhi gi kahera. Ibiro yudo ni kahera no e tuo manego ji mang'eny kabisa modak gi kute. Ma sechegi kaka wanyalo wacho ni programs go niyudo ni pesa mang'eny ne wuok oko molo pesa mane sirikandwa keto. Koro yudo ni kane Trump owuok mowacho ni koro waonge ni pesago, ong'ada pesago dichiel. Nitie gik mang'eny manotimore e program. Nitie jok mane odhi dala, nitie jok mane oyudo buok, nitie gik mang'eny mane timore nikech kata sechego ne walokoga program moro miluongo ni integration mar services mondo wabed gi ni wan jok modak gi kute kata jok ma dwaro thieth ma kahera ni nyaka wadhie e settings ma integrating mano ok rach, lakini iyudo ni nitie kaka kone wadhiga kuonde mane wadhiega ne yotnwa molo sani kaka oriwa. Lakini kendo ka kuom wach pesa ibiro yudo ni sirikal oketo jothieth kamoro achiel. Mano achiel kuom gik mane sirikal aparo okawo ni mondo koro jok matin magin gogo mondo bed ni wanyalo yudo thieth, wanyalo yudo services. Lakini be ibiro yudo nitie jok mane kata luoga ji kadhi e dala e mieregi, jok mane timo limbe mek dala, kata gocho ne jok moleo ne yath kata ken ma kahera kata TB. Iyudo ni sani gigo onge. Koro iyudo ni mago gik ma kong'i matut, mago gik manyalo kelo shida mang'eny. Alafu ibiro yudo ni kuonde counties miyudo ni donors go, nitie kuonde moko kaka Kisumu, ibiro yudo ni ng'eny programs ne gin donor funding. To ne wan gi nyaka migao mane timoga gigo, to yudo ni migao go e jok mane romoga gi ji e community. Nitie gik moko kaka gik madhi kata gi ratiro. Sani ing'e ni kaluwore kaka pesa tin, gik mang'eny nyalo kethre. To kanye kuma wantie sani be watemo mondo kanyalore mondo wakwayo mana sirikal mondo ne kaka ginyalo neno gigo mondo giket kata gidin kuondego. Mage gik mwatemo mondo wane gik mwanyalo tim.
Alafu mokwongo gimoro ma wach pesa mabiro ni. Pesa magidwa ni mondo bi. Ing'e ni pesa go be ibro yudo ni ing'e ni kata kikelo pesa seche moko nyaka jolwe e yo moro makare ma ji ong'e ni pesa go dhi tiyo kanye kata dhi timang'o. Mago nyaka wang'e. Ok ni koro ikelo nwa kela pesa nikech ng'ato konyiswa kaka pesa go dhi tiyo waonge kata mesa. Mago gik ma sani waneno. Ero kamano. Okioma ilero kanyo makare ahinya ka intiere kaunti ma Kisumu to nitiere gino achiel makoro ichwalo ng'ur mari iwacho ni nyaka sani koro oket jothieth kamoro achiel keto jothieth kata jogo madwaro thieth kamoro achiel ere kaka okelo peka inyanya to ne jogo manitiere kod tuoche mopogore opogore inyanya to gi sani makoro wang'eyo ni omenda mayande ichiwo sani koro duono kaluwore kod sir mane wuok oko mabende koro nodok piny. Okioma. Koro ineno mokwongo kwa chako gi Kahera. Kahera ing'e ni kikawo jok man gi Kahera tidhi keto gi kamoro achiel gi jok maonge Kahera. Ing'e ni kipogo gi kanyo kamoro achiel. Ing'e ni Kahera en tuo ma landre gi yamo. Koro yudo ni mago gik ma risks mantie. Tibro yudo ni kendo kaluwore gi kute wan gi gimiluongo ni gina akweda. Koro seche moko kata kuonde madhi adhiga omo yath. Iyudo ni ng'ato tinga kad mare ma yelo cha modhi ge clinic. Ini tingo yelo seche mikwanyo gi to ng'ato itingo kad sariyo. To ing'e ni ng'ano poko chiore kata poko wuok ni odag gi kute. Ing'e ni ji penja ni koro ng'ani ang'o momiyo en gi kad ma yelo to wan waonge go. Mara dek be ibro yudo ni kamoro iyudo ni kata sani koket kamoro niluongo ni nitie gimiluongo ni chronic disease centers makidhi kuno seche moko nyisi ni ng'ani obiro mondo onego bed ni ithiedhe piyo. Koro iyudo ni ng'ato ng'adi e line tikia ni ing'adi nang'o iyudo kata ni ji abich gi gik machal kamago makoro iyudo ni kata ka en chronic tuoche onego bed ni kidhi kuondego onego bed ni ing'iyo gi e yo moro machalre. Molo kawo ng'ato kata ji abich to donjo kanyo saa achiel to iwuok saa abich ji be kuondego sani koro ji opong' alafu iyudo ni waonge jothieth be mwan go be tin. Mano be nikech jok manyocha pesa go siro gi migawo mago be nosedhi. Koro en sani wanyalo wacho ni en gimoro ma kech kendo en ma gima nyaka watem kabisa mondo wang'i kata sirikal oyud omenda ma keto kanyo. Mano en gima nyaka timore. To bende iwacho kanyo Okioma ni kinde ma okalo chien kinde mane nitiere omenda mathoth mano ma koro ne wuok e pinje maoko mano mane ikelo kod jogo ma chunygi ler kata donors to nitiere kata jogo ma seche moko ne gocho ne jogo mowinjo bed ni chopo e ute thieth mar mondo mi gikaw yath. To paro na ni owinjo bed ni kata intiere kod ndalo ariyo mar mondo mi bi kaw yath to koro bed ikri makare to nyalo yudo ni kata ng'ato seche moko onge kata fare monyalo chopo godo e od thieth to kong'ise chon to nyalo manyo fare e yo makare. Onge mag jogo makoro kata sani wanyalo wacho ni timo follow up ne jotuo manitiere kod tuoche mopogore opogore bed mano mar kute mag ayaki mano mar tuo mar Kahera kaachiel kod mano kata mwang'e ni mage moko kuom tuoche mawinjo bed ni ng'ato kawo yath mapiyo piyo kata kinde ka kinde. Onge mag jogo ere kaka osekelo ajema ahinya hata jogo ma odak kod obed kute mag ayaki kata jogo manitiere kod tuo mar Kahera. Okioma. Ing'eni seche moko kin gi jok ma limi kata dala kata jok ma wuoyo kodi kata jok miromogo nikech iyudo ka jok man ga kwede ing'eni seche moko nyaka giyud ng'at ma ginyalo wuoyo kode ma ginyalo nyise wechene. Ing'eni sani kidhi kuonde ma ithiedho iyudo ni ng'at manyocha thiedho e gine e CCC kata e TB clinic gitin. Koro iyudo ni ng'at mobiro manyien moket kanyo en ng'at mok ing'iyogo makoro seche moko jogo ne gin daraja wa ma debe ni kata ni ka jogo ntie mage jok manyalo loso ka idwa los mondo wayude e yo moro maber. Nikech seche moko ng'ato nyalo biro to koko neno ng'at mong'eyo to dok mana dala. To ing'e ni mano seche moko nyalo miyo ng'ato yudo koro tuo dhi medre. Onyalo yudo kata advanced HIV disease moting'o nyaka TB gi tuoche moko mang'eny. Makoro ing'e ni jogo gin jok ma muhimu kaluwore gi kaka nitime. Mage gik manyaka ji bed piny mang'i ni mondo okete mondo obet maber. Alafu ing'e ni jogo be
kata ka nogolgi ing'e ni jogo ne gin jok mane seche moko chiwore, ok ni stipend matin cha mane gitimo mane giyudo, lakini koro ing'e ni gik machal kamago ing'e ni nyaka kata kobed piny kata ka pesa moro amora mabiro nyaka wane ni jogi ere kaka jogi nyalo ketgi mondo bed kanyo kata mondo gibed ka giyudo pesa, kata ka en ng'ato achiel ji ariyo, lakini mago jok monego bed ni indiko kanyo jok mong'e kaka wuoche diye. Ka jogo onge ing'e ni koro bedo matek, nikech wacha kweda ng'eny ka yo kar ka TB kata ayaki. To nyaka sani nyaka ne wanyalo wacho ni ng'ikruok ma kamano bede. Jogo ma kaka in jalup jakom mano mar National Network of TB Champions usebedo kudhach e yo machalo nade kaluri ni ma en wanyalo wacho ni en riwruok ma koro kelo kanyakla jogo ma nitiere kod tuo mar kahera kaachiel kod jogo ma odak kod kute mag ayaki. Usebedo ka udhach e yo machalo nade mar mondo mi une ni ngima maru uketo yo kala mambele mar mondo mi umed ritoru, kata wabedo ni wang'eyo ni kinde makoro omenda makamagi ne ondosi kata koro ne onge to weche ne liekore ni koro kata yedhe ma ibo bed ka itiyo godo kata mbo bedo kutiyo godo ne koro dhi dok piny mane keto piny Kenya kamarach ahinya. Okioma koro kendo gima dwa wacho mokwongo mondo une kaka gini pek iyudo ni jogo mowachogo mane tudowa mokwongo ndalo mane wan ga kwan gi strikes kaka sani wan gi strikes me clinical officers, nurses and madhi kamano, iyudo ni jogo nitie kaka ne gimiyo kata inyalo terne kata ng'ato yath e dalane, inyalo mondo muony yath nikech yedhe gi kaka meke ART ma ji muonyo en yath mimuonyo nyaka ngimani te. Mar TB be ok inyal chikre, koro ing'e ni wan gi moneno en mana ni watego jowa alafu wang'iyo kata ka ng'ato nitie kata kowacho ni en gi shida moro kamoro wanyalo tudore nikech wan gi network, wan gi groups, wan gi WhatsApp groups, kata ka shida moro wuok wanyalo tudore piyo piyo to waneno ni ere gima nyalo timo, lakini ing'e ni mago be nitie gik moko nyalo timo nikech moko nyaka timore hospital. Alafu en mana nyaka wawuo, nyaka wagol duondwa, nyaka duondwa be obed kata wach pesa no nyaka duondwa obed nikech kobedo kanyo eka wabiro ng'eyo ni kata ka gibiro nitie yore mwanyalo bedo kanyo kata iloso gima koro ji oyiego. Ing'e ni ka ji ok oyie gi gimoro ing'e ni gigo be nyalo kethre kata inyalo yud ni ketho pesa kata ng'ato chama pesa to ji ok yud thieth to gik moko kethre. Nyakora Mugejon pod antiere kae kod Eric Okioma mano jalup jakom mano ma National Network of TB otudore kodwa achiel kachiel ka intiere studio marwa e county ma Kisumu. To Eric kapod wadhi mbele kod twak marwa, sirikal ma pacho kae winjo bed ni timo ang'o hie ahinya to mar neno ni sekta mar thieth odhi mbele e yo makare, kata obedo ni wanyalo wacho ni omenda makoro ne wayudo kowuok e pinje maoko ahinya to pinyno mar Amerika sani koro noduono matinde ni wanyalo wacho ni wan kaka jo Kenya owinjo bed ni waikore e yo machalo nade, sirikal owinjo bed ni ikore e yo machalo nade kata keto piny okenge machalo nade maneno ni jogo ma odak kod kute mag ayaki oko koso yath, maneno ni jogo manitiere kod tuo mar kahera bende oko koso yath margi. To kopogore kod mano bende par ni piny Kenya en achiel kuom pinje mosebedo ka temo ahinya mar mondo mi oduok piny landruok mag kute mag ayaki mano kokale yedhe mago mag PrEP kaachiel kod PEP ma ji ne muonyo mar mondo mi kik gigam kute mag ayaki. Yedhe makamago bende iwacho ni ne odok piny kaluwore ni sani koro onge omenda mwayudo kowuok e pinje maoko. Winjo bende ni waikore e yo machalo nade kata migawo mar thieth ikore e yo machalo nade sani makoro sir mar omenda oduono. Okioma aparo ni wacho omenda gi nyaka sirikal otim nyaka gimed pesa, nyaka gidwar pesa gigol kamoro nikech ng'eni Kenya pesa ng'eny. Gima timore gi Kenya ka en mana ni wan gi mibadhi mang'eny mar pesa nyalo yudre Kenya kata pesa mawuok oko go be kiluwo kata ka ne Trump onyono piny matek. Achiel kuom gik momiyo Trump olokre kamano en mana ni seche moko pesa ok chopnwa, wan jok monego bed ni yudo kony ok chop, koro yudo ni seche moko pesa go itiyo kuonde moko, seche moko ji dhigo e seminar, jok moko dhi e workshops mang'eny makoro sani nikech kata sani kaka wan gi technology sani ji nyalo dhi e virtual, ji nyalo train e virtual to pesa go inyalo kan to ikete kamoro to waketo gik e yo makare
nyalo bedo maber. Alafu ing'eni msigo mar Kenya ok en mar Trump kata jopinje maoko. Sirikal onego bed ni keto pesa kanyo mar nyiewo yedhe, mar nyiewo gik ma itiyogo e lab, mar puonjo dakteche. Kaka sani ing'eni wan gi integration ni, jok manyocha nie CCC kata TB clinics ok ng'eny ahinya. Koro iyudo ni kidhi kar koni ma koro wadonjo integration, iyudo ni jok matiyo kanyo pok otieg gi maber. Maseche moko ing'eni tuoche moko gin tuoche ma iyudo ni weche ratiro ma dhano ing'eni gin gik ma sensitive, gik madhi kaka HIV madhi kamano. Koro ing'eni jogo nyaka tieg gi ekwa nyalo wuok e kuonde ma wantie sani. Kata kimedo, kata king'iyo gimiluongo na Abuja Declaration, nowacho ni nyaka health budget nyaka bed 15%. Tiyudo ni sani kata king'iyo Kenya ka inyalo yudo ni inyalo yudo ni budget en 8% ema dhie health. Makoro mano nyiso ni nitie kasoro kanyo, lakini nyaka gimak tielo ma giwach ni igani waketo kata ken billion 10 kata billion 50. Iga mabiro imede to bedo kata billion 70. Kamano kadhi malo, ok ni koro chunga kanya. Alafu pesa go ing'eni nyaka wanon. Be jopiny be nyaka non ni pesa go tiyo nade. Mago gik ma nyaka waket mwang'iyo. E gimomiyo wawacho ni nyaka duondo obed e mesa mondo wang'e ni pesa go tiyo kanya. Nikech kata sani ok inyal dhi tindika gik moko tindiko tibiro tinyisowa ni koro wayie ni koro an asekelo pesa. To pesa no ikia ni iwacho ang'o, to wan duond waonge gik mago be gik manyaka wang'im waket piny koro eka gik moko nyalo losre maber. Okioma to e kinde mane wachako twak marwa bende iwacho kanyo ni nitiere kaka moko kuom chenro mane ochunga ahinya to toka omenda mane koro wayudo kowuok kuom jochiw konya kata donors noduono e pacho kae. Gin moko kuom chenro kaka mage mane ochunga ahinya to kata e kaunti ma Kisumu ko, nikech kuom ranyisi ang'eni nitiere od thieth mano maduong' maro malo Momba mayudore e kaunti ma Kisumu mane nitiere chenro mopogore mane isiro kod jogo ma wanyalo wacho kod dongere ni donors. Gin moko kuom chenro mage ma wanyalo wacho ni e sekta mar thieth ka mosebedo kod ng'ikruok nyaka ne omenda mano mar donors duona kochakore higa mokalo. Okioma goro iyudo ni seche moko kaluwore gi ing'eni seche moko kata kidhi hospital nitie gik moko mitimoga, kata itimo viral load, itimo gimiluongo ni CD4, kin gi gimiluongo ni AHD, nyalo tim ni CRAG test, nyalo tim ni gik madhi gi TB lam. Koro ibro yudo ni seche moko inyalo dhi hospital kata dipar tiyudo ni kata ni gino ok timre nikech joge mane chiwo pesa mar gigo. Ing'eni ng'ato kowuok e ode kodhi hospital kata dipar, iyudo ni onyalo weya thieth. Alafu gigi matimore ni iyudo ni kata jok mane tiyo kanyo be kwadhi gi iluongo ni human resource for health gi dongera, iyudo ni jogo be odhi dala. Alafu jogo gin jok mong'iyo gi ji, ok ni koro pesa en mana ni pesa onge michulo gi, nikech jok madwaro thieth ng'eny. Nikech Kisumu ka wan gi ji chiegni 100 about 120, roughly around 120 people living with HIV Kisumu ka. Koro inyalo neno pek no gi ka jogo koro ogol to en county manoting'o, nikech mani lao Global Fund county ni nichiwe ga America, to jo America go ema kendo yudo ni oweya ong'ada mfereji dichiel ma wachno obeda kamano. Although wanyalo wacho ni kata sirikandwa sana kaka jotendwa ma county nokawo okang' ndalo moko ma gikawo jok manobed ni tiyo kuondego chon ok sani, ma okawo gi mondik gi tich, ne gindiko healthcare workers. Ing'eni mano e gimobiro mokonyowa matin, nikech jogo noseng'eyo gi system mar America no matin, makoro mano nokonyo kabisa. Kata ng'at manoneno gino aparo ni en mana ni wach pek no emomiyo wanyalo be kwawuok wanyalo nena gigo to walosa weche. Lakini pek to pod nitie.
Iwacho kanyo ni pek poni nitiere kata kamano wabo bedo ka wamedo nono ni to pek makamano inyalo tieke e yo machalo nade. Yiena mar mondo mi arwak wendo na machielo mano Dr. Dennis Miskela, jalup jagoro mar KMPDU, tudore kodwa achiel kachiel kokalo yor lony manyasani mano mar Zoom ka entiere e kaunti ma Meru. Oyawre Dr. Miskela, ichiw nade okinyi makawuono kendo machieg network. Watwako tudore kod omenda mano mar siro sekta mano mar thieth e pacho kae. Mosebedo ka duono ahinya kochakore higa mokalo ma wang'eyo ni nitiere moko kuom donor funds ma koro ne ochungi kod sirikal mano mar jatend piny Amerika Donald Trump. Kar kamano kochako twak marwa yanga Dr. Miskela okinyi makawuono. Wanyalo wacho ni gin sectors kaka mage mag thieth mano bedo kod ng'ikruok maduong' ahinya tok ka koro nwasebedo kod wanyalo wacho ni nwasebedo kod onge mar omenda mawuok kuom jochiw kony mawuok e pinje maoko. Dr. Miskela machiegni. Dr. Miskela okawinji e yo makare kaka microphone ni off kosikete on kanyo. Okwawinji e yo makare kinyalo mana lose matina mar mondo mi wadhi mbele kod twak maro nyakoro moge jong waloso wechego mago mag tudruok kod Dr. Dennis Miskela, jalup jagoro mano mar KMPDU ka bende obobedo ka ong'isowa ni to gin sectors mage ma ahinya osebedo kod ng'ikruok e sekta mar thieth nyaka koro ne wabed kod duono mar omenda kowuok kuom jogo ma koro chiwo sera mar omenda kowuok e pinje maoko. Kata kamano kapodi waloso wechego mago mag tudruok e yo makare kod Dr. Dennis Miskela, yiena mar mondo mi wadhi mbele kod Eric Okioma ka entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Okioma, wang'eyo ni sekta mar thieth nyaka sani thothne iwacho ni entiere lweta sirikal mano mar loch gwenge kata counties magwa winjo bed ni timo ang'o ahinya to mar neno ni gimedo konyo kata gimedo chiwo sera ne jogo manitiere kod tuoche obed mano tuo mar kahera, jogo modak kod kute mag ayaki maneno ni onge ng'ata e kaunti moro amora ma okoso yath kaluwore kod onge mar omenda kowuok e jogo mago machiwo kony mawuok e pinje maoko. Okioma. Aparo gimokwongo kabisa wadwaro ni kata ingeni omenda mang'eny nitie gima wuok e national government, alafu nitie gik ma county choko manyaka bed ni itiyogo e county. Koro iyudo ni kaluwore gi omenda en kamoro amora kata bit kata ka national kata county pesa mar thieth nyaka medi. Alafu nitie gimoro ma sirikal ogolo wachni iluongo ni wawachni shani onego bed ni giwuok matek mondo gipuonj ji mondo ng'e berne mar sha, nikech ji mang'eny kia berne mar sha, nikech wan kaka seche moko nikech wan ne wang'iyo ni kwadhi hospital wadhi adhiya pesa okelnwa yath okelnwa koro wadhi adhiya timiyo amiwa yath to wawuok to wadhi e utewa ka itimonwa test mok wachul pesa ma koro seche moko nyalo bedo mayot, lakini ing'eni sani ing'eni koket gik madhi gi sha no to puonj ji maber ma ji ong'eni kaka sha go tiyo kaka pesa go kata ka dong' e facility kuma wantie kata jok ma wacho ni noweyo okogo mago kuom pesa ma ka ji ogine maber nyalo gine ka ji ong'iye maber nyalo konyo oganda kata kuma gintie. Koro mano e gima nyaka counties nyaka tim mano. Kata kwaluwore gi national be gin be onego bed ni gichiyo kata ka yud pesa midwaro ni iyudo ni kata jo county pesa midwaro ka wuog oko no kata ma Amerika dwa kelo no ibro yudo ni pesa no nyalo dong' Nairobi tichame achama kuno to rumo. Ing'eni omenda go kata ka biro nego bed ni kaka pesa go nyalo bira kata jo county yudo, alafu koro kaluwore kada kadhie gweng wan be kaka jok mane actors kaka community health actors mantie community wan be nyaka watem wayud pesa go, nikech ibro yudo ni kuonde mane ne wapuonjo ji ne wan gi support groups ne wan gi kuonde ma ji rome to wamiyore information kaka mek shago to sani yudo ni
gigo onge. Ing'e ni chon kata kidhie health facility kata kidhie CCC kuma jok modak gi kute kata jotibi kidhi kune inyalo puonjogi nikech ing'e ni mago tuoche ma kata kidhie outpatient clinic sani moriw ji. Ing'e ni mondo ichak puonjo ji ni mondo ng'ato ochiwore mondo owuok nodak gi kute, ing'e ni tek ng'ato ka ng'ato oling' gi mare kanyo. Koro ing'e ni iyudo ni ng'ano seche moko kaluwore gi yudo wach kaka onyalo timo kata kuonde monyalo penjo, yani mano ing'iyo gine mar kaka for example gimiluongo ni article 35 mar Kenyan access to information. Ing'e ni mano ne miyo ji yot mar ng'eyo ang'o matimore kata puonjruok kata ka en for 30 minutes 1 hour to ing'e ni gino koro onge. Ka gino koro onge, koro onego bed ni neno ni ere kaka inyalo tigi kata community based, nikech kiwacho ni sani idwa tim gik miluongo ni G2G to gigo ogol oko, mano koro hinyruok ni kanyo, nikech tiji kituo ibro beda kidhi hospital tiwuok kendo idok man hospital to kuonde manyocha usore tu wuoyo kata gipuonjo uonge. Koro e gweng' kae groups machal kamago kata CBOs machal kamane grassroots go, mago gik ma onego be ni ineno kaka jogo be nyalo yudo yore kaka ginyalo be yudo teko mar puonjo jok. Ni koro waketa ni pesa no beda ka sirikal to kuonde moko gi ok dhie, nikech ibro yudo ni thieth ma Kenya kata kidhie reserve kata king'iyo maber ji ohero loso gik moko e bath ndara, lakini kidhie oko kata kidonje miere kata deep rural iyudo ni jogo nitie gik ma weche magionge go. Koro nitie gik ma nyaka wabed piny mwang'i mondo jowo obed ni yudo puonj kata yudo weche manyalo konyogi, manyalo winjo kata wach maginyalo ng'e kaka shago kata gimoro amora kaka nyalo tiyo, ae to ginyalo bedo ni gin be gisiro sirikal gi kuonde ma gintie. Mage gik ma nyaka sirikal ng'i, nyaka yie kendo nyaka bedgo. Ok ni koro wandiko ne gi chek to gibeda gi pesa go alafu ni koro ni gini magi wuoyo, nikech kuonde moko kata mwadhi go hospital kata sani kwa nyalo wacho ni wasebedo gi sandruok seche moko kwadhi hospital nyaka kata nyoro, ok ni kata wawach ni chon kata nyoro, nikech wan pile ka pile nyaka wayud wach ni ng'ato okos ne ng'ato hospital to kiluo ibro yudo ni wach hospital otimore mana kuma oyudo thieth, to mano ng'at monego bed ni sirikal ng'iyo. Koro jok machal kamago be nitie to nyaka wang'igi, nyaka wang'e ni kata ka pesa biro ere kaka ng'at machal kamano inyalo kete ni rito ni pesa. Koro ing'e ni mago gik ma nyaka wang'i. To Okioma imulo wach moro maber nahinya mano kotudore kod okumba mar thieth mano mar SHA. Parni dwe mar 10 mano higa mokalo mar 2025 riwruok ma oriwo jogo ma odak kod kute mag ayaki e pacho kae dwe mar 10 higa mokalo ne gibago ng'anyo mar tipo mano buore Nairobi kae ka koro ne giyuaka ni okumba mar thieth mano mar SHA koro ne ok tinegi yo makare, kalo ne okumba mar thieth mano mar SHA ne ok migi thuolo mano mar mondo mi gine kaka inyalo pim gino miluongo kanyo ni viral load kaachiel kod CD4 monitoring mowinjo be ni timo ne jogo ma odak kod kute mag ayaki e pacho kae. Yes, iwacho kanyo makare ahinya, no winjo be ni jopiny bedo kod ng'eyo ewi okumba mar thieth mano mar SHA. Kata kamano, okumba mar thieth mano mar SHA gi sani bende oseloso mar mondo mi jogo modak kod kute mag ayaki obed kod nyalo mar mondo mi opim gi viral load kaachiel kod CD4. Kalure ni moko kuom giwacho ni ute thieth moko dwaro ni gichul omenda manitiere kind 500 kata 3,000 eka koro opim viral load margi. Omenda ma giwacho ni moko kuom giyudo pek e chulo e yo makare. Okioma. Aparo ni kaluwore gi weche SHA gi gimonego bed ni ji ong'e ni kichulo SHA kapok kichulo, for example anyalo wach ni hospital kaka Victoria Hospital ma Kisumu, kapok kionge SHA kidhi kuno kitimo test nyaka ichulo nyaka for example ichulo 500 ekitimo ni, lakini kin gi SHA no chulo ni. Lakini be kwawuok kanyo ibro yudo ni wan kaka jok modak gi kute kata jok man gi wach kahera, tests mitimo nitie test moko minyalo timni to chon ne nitie test mani inyalo timni alafu nitie mani ichulo, lakini yudo ni kuom tests go ibro yudo ni
for example kawachi ni package of care sani ok anyal make gi wiya lakini kiluore ka package of care wadwaro ni kata kashano iyudo ni allocation ne pesa moro moket mar timo gigo ing'e ni tin ok obed no oromo kata inyudo ni to seche moko dwarore ni mondo itim gik moko mang'eny kaka for example kaka an ng'at man tie gi 60 achiko kochopo juna bro bedo 63 to iyudo ni an kaluwore gi thieth be kaka denda gi NCDs iyudo ni seche moko gik mabro dwaro ng'eny makoro ing'e ni seche kata shano kata kikete mago gik manyaka gibed piny magine noketgi e laini makare makata test madware mondo kik wabed gi pek. Koro mago gik madhi mbele, mago gik ma pod wanono, mago gik ma pod wane mesa, to ber ka ging'i maber nikech ing'e ni Kenya en achiel kuom pinje moting'o jok modak gi kute mang'eny e piny mangima. Koro ing'e ni kotim kamago nikech test moko gin test mar geng'o, yani iluongo ni prevention. Makoro kaka CD4 onego bed ni timona kaka an onego bed ni timona CD4 ok ni koro kasebedo matuo, for example ni kasebedo matuo ni koro ikitimona CD4 award. CD4 onego bed ni dichiel kata kitimona viral load, CD4 onego bed ni timona kata once a year mondo ng'e ni CD4 na chal nade. Ken below 200 mano nyiso na tuo ni an gi gimiluongo ni tinde ok en AIDS, tinde iluongo ni advanced HIV disease. Lakini yudo ni gino ok tim to onge gik mitimogo to king'iyo maber mano is one of the gik miluongo ni stop AIDS standard of care nikech tuoche kaka kahera gi moko ma paro ni nyingigi tek luongo gi kae, for example ni cryptococcal meningitis mago te kiseyudo gi ng'e ni thieth be koro chako bedo ni mapek, bedo expensive gigi wachal kama. Koro ng'e ni test moko gin mek itimo ni periodic, itimo ni routine makoro micheka cheka nikech kibedo matuo to chak thiedhi bedo nengo matek. Mage gik ma jasirikal kata jok ma gine Ministry of Health onego bed ni ng'iyo to keto piny nikech nitie gimiwachoga ni prevention is better than cure. Haya, wasoma nemo kukum ote manyakwa Ramogi Ajwang chwalono wako kale Facebook kacha kama ntiere achiel kachiel. James Asembo ng'iso kae ni USAID gi PEPFAR ne tiyo maber. Omiyo Ministry of Health oket okenge mabeyo mag tieko mibadhi mondo Amerika odhi mbele. Ote machielo mano mar Georgia Kasure wacho no yo makare, wacho no sedonjo ka entiere Reading Land Academy Bondo. Ng'isa ni mosne welo duto kod jowinjo duto kamora mora magintiere. Ote machielo Harriet Smart Move wacho no yo makare kendo wacho ni twaka bere gwenge mag Rinya Awendo. Ote machielo mano Jamta wuoda wasi wacho no yo makare kendo entiere kae kod penjo ng'isa kae ni apenj ne mano okio magata wendo mantiere godo gi sani ni to be nyaka ne USAID kachiela kod kony mamoko kata sir mamoko ne mane wuok e pinje maoko nyaka ne chunggi higa mokadho. Bende nitiere okang' moramora ma sirikal oseneno kata osetemo timo mar mondo miyo jotuo ma nitiere kod tuo mar ayaki kachiela kod kata tuo mar kahera omedo yudo yath e yo makare kendo giyudo pim kinde ka kinde kaka dwarore kose chenro gi ochunga chutho. Kinyalo mana duoko penjo makamano kioma kapok wadhi e yweyo moro madundo. Aparo ni gima nitie sani wanyalo wacho ni jo USAID ne miwa pesa to nitie yedhe moko mane pod nie kakemsa. Alafu mar ariyo nitie jok miluongo ni Global Fund. Global Fund be nosegolo pesa moro matin momed. Aparo ni sani wan gi yedhe kaka meka yaki gi wan gi yedhe nyaka kaluwore nyalo bedo ni nyaka June. To koro mago gik mwakia ni ang'o madhi timore. Lakini to bende ibro yudo ni ng'ani Trump nong'ado gana pesa king'iyo maber gik miluongo ni CCCs. Wasebedo gi CCCs for the last over 20 years. Mano iluongo ni comprehensive care facilities. Gi maybe standalone TB facilities. Iyudo ni
ka ng'ano no kelo wabuok aparo ni sani ji pod obuok lakini aparo ni wan kaka jo Kenya kata gi sirikandwa aparo ni ntie kamoro magise temo to pod wachopo kuma ntie lakini aparo ni yath kidhi hospital yath sani to pod gima duong' sani kabisa ni yudo yath lakini pod wanyalo wacho ni pod wan gi pek moro kaluwore gi kidhi hospital pimo kata kidwa ng'eni kata chal ni kidwa ng'eyo kata kidwa dhi weche TB kata nitie gik moko ma kidhi kuno ibiro yudo ni achiel ariyo kata onge gimomiyo watemo wacho ni jo Kenya mondo ng'ada SHA mondo wane gima watimo nikech kok watimo mano nyaka wadwar kaka wanyalo yudo omenda magine wan go ka nikech ibiro yudo ni ji mang'eny ondiko SHA to pok gichulo nikech mano e pesa maparo ni nyalo siro kata pesa manyocha ikawo go samples mitero go kaka ka era mitero go e gine lab hubs kumi ipimo pesa maneti en pesa matin michulo mar SHA migine kucho koro michulo kucho koro ng'eni mage gik manyalo wacho ni gisani jo Kenya mondo wane kaka wanyalo konyre wakendwa nikech kwaketo ni oko pile ka pile to ng'eni pesa ma oko kaka mek USAID go ibiro yudo ni chegni 40% of that money was nedi kichulo mana ji msara gi geche moko madongo in fact more than 40% koro yudo ni mago seche moko be nyaka wang'ini kwa yudo pesa mawuok oko wanyalo paro ni ber lakini ok ber ahinya nyaka wabed gi yorewa kaka wanyalo timo mane gima nyalo nyiso owadwano erokamano erokamano ahinya Eric Okioma kata kamano ing'isa ni wakaw yoyo madundo gi sani nyakor Muge Jwang wakaw yoyo madundo med tolonwa ote paro penjo moro amora kokalo e nambwa mar ote machuok 36000 kaachiel kod Facebook gi YouTube kama wantiere achiel kachiel bang' yoyo makama bende abobedo ka duogo e twak kod Dr. Dennis Miskela kik idhi mabor. Machiegni nyakoro Muge Jwang e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. E kaito tich ariyo. Reggae Owake yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro Muge Jwang akelo ni mana yani ngeni baka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii nyakora Muge Jwang Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beach na Sapaga Rio kod Ann PDG Papa Vic yani ukipenda mzee kijana. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Ringreni wuoyo. To be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono
to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratine mare man malo mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Mugejwanga twak maro e chenro mar piny okinyi makawuono kotudore kod omenda mano mar siro weche mag thieth e pacho kae ma oduono kalore kod kaka ne ong'ada moko kuom omenda mane Kenya yudo e siro sekta mar thieth kowuok e pinje maoko kata mano miluongo kanyo kod dhongere ni donor funds mane ong'adi higa mokadho e kinde mane Donald Trump odonjo e telo. Kata kamano wang'e ni nitiere winjruok machielo manyien ma piny Kenya kaachiel kod Amerika ne oketo e sekta mar thieth maneno ni e sekta mar thieth omedo bedo kod jiwruok moro matin. Kata kamano gin pek mage ma piny Kenya oseneno ahinya to tok ka omenda makamago noduono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani asebedo kae kod wendo Eric Okioma jalup jakom National Network of TB Champions kaachiel kod Dr. Dennis Miskela jalup jagoro mano mar KMPDU. Waseloso wechego mag tudruok e yo makare kod Dr. Dennis Miskela kendo yiena mar mondo mi arwake e twak. Dr. Miskela mosahinya ne okwa winji e seche mane ichako loso. Kata kamano machiegni ahinya twak okinyi makawuono. Penjo mabende na penji kacha ni nyaka ne omenda mane Kenya yudo kowuok e pinje maoko mane siro sekta mar thieth e pacho kae nyaka omenda makamano ne duoni kata ne bed matin. Gin sectors kaka mage mag thieth ma osebedo kod ng'ikruok ma kata tuoche kaka mage mosebedo kod ng'ikruok kata moseyudo pek ahinya eno kaka inyalo ga landruok mag tuoche makamago e pacho kae. Dr. Miskela. Erokamano maduong' ahinya kuom longa studio kawuono. Koro Amerika e partner wa Kenya ka maduong' kabisa e weche mag thieth kendo contribution mag sirikal mag Amerika gi jogo mag jopiny mag Amerika emosekonyowa kwa watayo weche mag thieth. Kichako gi weche mag thieth mag kute mag HIV, weche mag tuberculosis, weche mag maternal health kata ngima mag joma miyo ma nigi ich kod mana malaria through CDC and all that. To kata kiwe mano bedi Amerika bende ni koro nogolo nyaka contribution margi golo nyaka membership margi e riwruok mar thieth piny mangima miluongo ni WHO kata World Health Organization. To king'iyo kata mana programs mang'eny madhi e piny kae contributions mag America is felt everywhere. Ka USAID program mane konyo weche mag ng'iyo jogo manigi tuoche mag kute mag HIV neno kan USAID ni hagi employees kata osiptende mwatiye kata ka mwatiye koni nitiere tira clinic ma margi makata jok mondik kanyo gin magi chulo mshahara yedhe mani kanyo gin magi kelo. Koro kane Donald Trump odonjo mo loko pache wechegi ne nitiere fuok maduong' ahinya mane obedo, lakini sirikal ma Kenya ka nyaka dwokne kamano ni bang' kata fuoro kane obedo tungni nobedo mana matin to stability odonjo. Onge jatuo ma asewinjo ni okoso yudo yedhegi mag HIV, onge jogo mosekoso yudo yedhegi mag TB because government mar Kenya no step up kabisa. Tire ka bedo neno kani PS mamaromo oluga ne jodhi Amerika gi ker gini motimo ide winjruok mar jo Kenya gi sirikal mar Kenya gi mar Amerika USA and Kenya deal. Kata kane bed ni jogo manodhi e court od bura mondo ochungu winjruok ni, lakini winjruok no en winjruok maber ka jodi nitiere kaka ne gibo support directly to the government weche mag thieth mag HIV ma this agreement mano kuongo bedo ka Uganda odhi oluwo bang' mano. Koro jok piny kiluor aparo ni ka weche mag court gi orumo ma that US and Kenya agreement odhi through to osiepo mosemako gi jo Amerika go bobedo mamedo konyowa. Ilero kanyo makare ahinya Miskela. Shonyalo wacho ni gin programs kaka mage mane oyudo pek ahinya to e kinde makoro nitiere kaka ne ong'ada moko kuom kony mane Amerika chiwo ne piny Kenya ahinya to mane sekta mar thieth manyalo wacho ni ne omulo ngima japenya ahinya Miskela. Okay, kwa ng'eyo program mokwongo ne the TB program mano noyudo pek kod the HIV program. Mago are the most critical. Ka ng'iyo kata kaka ne
king'iyo kata PEPFAR fund kata kaka ne gi support Kenya ka ne gikawo ting' maduong' ahinya ma bende kaka sirikal ma Kenya be nyaka kawo ji penje ni kudhi okawo weche mapek kaka weche mag HIV and TB to weyo ne a foreign government. Sasa magi loko pachgi. What is the plan? Koro nyaka sirikal be ng'i ni kik bede ni achiedh nade maduong' odhi obedo yande moko kane Trump okongo timo decision manotimono ma yedhe no dhi orumo. Kendo yedhe gi bende kane ing'iyo kata kaka program ne ran ni USAID ne fund ne gidhi to gi fund supplier directly nok gimiye kata ni gimiyo sirikal pesa mar sirikal manyo joyath en pesa manichiro directly ma kane pesa no kane konyno kane ong'ado oko to kata ma suppliers nowuok we kane ago mbaka gi secretary general PS mar health Muluga kana penji ni ang'o mene gi amua timo agreement mar direct government to government to ng'isa ni ne giyudo lesson maduong' ahinya ni sasa ma konyno obiro to America odhi engage gi kampuni mag loso yedhe kod ma supply yedhe go directly to sirikal mar Kenya ok bed gi stock man kane konyno ochungni ne gigi kata gi stock mag giwacho ni gi stock mar dweche moko 2-3 ma gikano Kenya ka because the supply ne chulo ga directly man gi store man gi stock so man area manoyudo a lot of heavy beating lakini sani hapa ni gise stabilize koro to bende no amor kane koro ker bende gi sirikal oamua ni weche mag shabi koro nyalo kelo thieth kata mar HIV kata mar tuberculosis no under SHA ko mano bende konyo maduong' ahinya jiwo weche mag thieth e sector no kanyo mana kapodi wantiere mana ka kumi wachana mana kumi mule kanyo Dr. Miss Kelly siwacho ni serikal osebedo ka kelo yot eneno kaka jotuo oyudo thieth makare kokalo buo kuma mar thieth mano mar SHA to bana pinyo mabende apenjo kioma ikide mano adhi mbele ko twak mare tarika dwe mar 10 higa mokalo jogo ma odak kod kute magayaki ne obago ng'anyo bore Nairobi kae kakoro ne giwacho ni okuma mar thieth mano mar SHA ok konygi kata ok chulnegi e kinde makoro dhio pim mar mondo mi odhi opim gi viral load kaachiel kod CD4 ma iwacho ni mago gin moko kuom gigo mowinjo bed ni ipimo jogo ma odak kod kute mag ayaki kinde ka kinde mar mondo mi ging'e chal margi mondo tuo kik nyorgi ahinya ne giywak ni SHA ok chung'negi e mano to moko kuom gi chulo 500 kata 3,000 mar mondo mi opim viral load margi to giwacho ni moko kuom gi lwetgi ok mor matinde no ginyal yudo pesa makamano bende SHA oseloso okenge makare maneno ni pim makamagi obedo included ne jogo modak kod kute mag ayaki mondo ji kik hinyre ahinya kata obedo ni kinde mokalo chien kinde mane ntiere donor funds to ne giyudo pim makamago e yo mayot kendo nono Dr. Miss timo gi program mane ber kabisa ngech ni biro tika ipimo CD4 count ning'yo ni dendi kinga mag dendi chal nade ni timo viral load ng'yo ni to kute gi gine level kiwango mane to kan yath bimi to ka yath imonyo yath lakini kute gi ok dog piny bende nyalo lokni yath to the most important thing mane gitimo ne jogo mamiyo kidi cancer momiyo ni cancer mar cervix kata cancer mar dhood nyodo then cancer mayudo ni jogo mang'eny kume kabisa mayude kabisa gin jogo manigi HIV virus to ne gitimo nyaka ni pap smear mane ging'iyo godo nyaka ka bedi ng'ato nigi cancer ni to kane jogo manigi tuo mar odak gi tuo mar HIV gi nodhi otimo ng'anyo to ne SHA wacho ni koro onyalo yudo weche mag thieth lakini king'iyo weche mag CD4 count kata mana pap smear ni ne pok gikete makata nowacho ni debe ni ginyalo timo maber mondo gimi jotuo gi chance mar ng'iyo cancer ni mi jotuo gi chance mar timo viral load gi CD4 count mi jogi chance mar kata mana jok maonge gi HIV ni screening mag prostate cancer bende kiyodo ni SHA odwa bende ni odwa lean on kata odwa jiwo weche mag thieth ahinya to jo kisuko wacho ni prevention is better than cure. Yeah, it's better ni gimoro igeng'o kar mondo thiedho chako chon loyo dhi kajuoga mangiso ni ka nyalo keto screening programs kata ka wacho mana gi cancer mar cervix gi cancer mar prostate then giwadhi screening gi CD4 counts gi viral load ka nyalo chako at a point to bodhi maber ahinya kuom ng'iyo ni
kik ji obedo matuo nikech thiedhe bedo matek ahinya. Koro watemo jiwo sirikal kendo watemo jiwo joshago ni ang'e nitie benefits package and tariffs panel mantiere motel gi negi Professor Jaoko ma bende ng'at molony ahinya e weche mag HIV gi microbiology. Koro gitemo medo giromo gi different stakeholders ma nyocha giromo gi jogo mochung' e thieth mag weche mag kidneys. So I hope ni ka gichopo level mar romo gi dakteche to abo nyisogi ni giket opportunity ne those screening programs. Mano abo medo jiwogi. Sani Dr. Miskela wanyalo wacho ni sekta mar thieth osebedo ka dhach nade e pacho kae ahinya to nyaka koro omenda mawuok e pinje maoko mano mar donor funds nosendosi kata noseng'ad oko. Sekta mar thieth generally osebedo ka dhach nade obede thieth mano mar tuo mar kahera wechego mago mag jiwo joma mine kata maternal and child health care wang'eni mage moko kuom gigo ma donor funds osebedo ka siro e pacho kae wechego mago mag gayo landruok mag kute mag ayaki kaachiel kod jogo modak kod kute mag ayaki. Sekta mar thieth osebedo ka dhach nade kaachiel kod wechego mago mag chanjo ma bende imiyo nyithindo nikech wang'eyo ni mage moko kuom programs mane donor funds konyo godo Kenya makare ahinya ma kinde ma koro nolandi ni omenda ma kamago gibibedo kibaji nobede chuny joma thoth ahinya e pacho kae. Dr. Miskela. Ng'ikruok nobedo mang'eny makata un jofwamb weche nuneno ka something ka vaccine. Ka vaccine oduogo dhi lal ma koro ng'ato miyo kokonyore to manyo kata ka mimiyo mana polio kata mana chanjo ne onge ma ji nothagre. Ne kata sirikal notemo matek ma gowi mone nitiere mane Global Fund ne ywago ma gowino nochul ma vaccine go stability dhi obedo. Mario ne ng'ikruok e yore mag tich. Nitiere jo Kenya mang'eny kabisa mane tiye programs nitie jogo mane tiyo gi ma USA ondiko directly. Nitie doctors kata mana gi clinicians mane ondike COVID program, UHC program program mane okoso tich ma jako kata contract ne yogi kata darasi manyien mine kane gitimo nyaka ng'anyo ma sirikal omanyo $8 billion mochiwo ma absorb jogi. Nitiere programs mane nitie kaka Linda Mama gini ma thoth ji kia ni Linda Mama ni support ni maduong' ahinya ni wuok e USA gi support moa oko. Mane kane obedo gi ng'ikruok no kane koro jogo ma odhi konyore osiptal ka gibedo detained mondo gichul bills jogo ma gin under age ma pok ochopo higni 18 ma onge gi SHA ne yudo pek kaka neno habari uneno kane ji wacho jogo bedo detained mondo ochul pesa mondi mano temo thiro kata mana wach mag mi joma miyo mondo okonyre osiptende kata mana tije nitiere osiepewa mang'eny ma nitie programs mopogore opogore John Hopkins programs gini mano olalo tich ma bende sani koro gitemo pango ngimagi manyien. Koro ng'ikruok nobedo lakini king'iyo kata fuok manobedo mang'eny sirikal notemo pongo that fuok. Weche mag yedhe go ne oyudre ma kata mana budget nomedi ma sani budget ma wan gi shortage mar 55 billion kende kiji donors can go almost madhi mana at 80 billion mane gimiwa godo support budgetary support Ministry of Health. Koro mago gik masani koro king'iyo the government no readjust kaka mana ne Mr. Okiomo wacho ni pesa to nitiere e sirikal kae ema ni seche ma koro iwayudo kony ma oko to pesa nitie go nido ka pesa wasonge nitie to wari ji onyewo go na land cruisers madongo gore gweng ji dhi mane meetings gi hotels ma every week jam mantiere ko chomo Naivasha ne gina ma make meeting so kata before kane Trump okoloko pache mpaka no wachi gi jo mbetre ma oko the EU ambassadors gi jo US ne ni pesa mar kony moa oko en pesa ma itiyo godo e konyo jotuo ok en pesa mitiyo godo e timo gige oledhi gi hotels gi meetings mo kony to so far so good mani ko ka America not only America kana America buwuok so ka pinje mag Uingereza gini mane support wa pinje mag Sweden Jordanida mag Denmark mago bende jogo mane support wa ka koro Trump okelo loko pache makata owuok e United Nations owuok e odoko funding mar NATO kata mar riwruok mag lweny ka NATO piny gi WHO kocho ni pinje mag wasunge gi bende America kata mana European Union sani ko yudo ka they are now investing more gikawo pesa mane gichiwo kony mane gichiwo oko gikawo pesa go giloso nyiewo go gig lweny nikech America mane protect America ko doko konyno piny so they have now to invest in military. So apart from that American hiccup wagono ka pek mobede kata programs mag jo UK keto jo Danida timo
mano bende dhi bedo gi fuok. Lakini sirikal ma Kenya king'iyo gi how they have budget process masani dhi mbele, gise factor in that support, then the 260 billion bende mabiro through the UK US deal. Apart ni mano bende biro konyo. Wale mwana ni mibadhi bede. Kijiko pesa madonjo directly to government, and government to government assistance. To ng'e through ka ni sasa midhi kao pesa ikete lwet government. Yung pesa no bedo misdirected itiyo kode weche moko mano kondik ne e winjruok mondo timgo, but we hope ni mano timre ka pesa no chopo. Miskela wang'eyo ni sekta mar thieth e pacho kae wanyalo wacho ni gin moko kuom sectors mane ogol e lwet sirikal mamalo ka koro iketogi e lwet sirikal mano mar 10 counties. To wang'eyo ni counties mago inyanya to mago ma Kaluo iwinjo kanyo ka Okioma bende so wacho ni kata county ma Kisumu nitiere kwan joma thoth ahinya ma odak kod kute mag ayaki. King'iyo county mano mag Homa Bay, Migori kaachiel kod Siaya, 10 counties winjo bed ni timo ang'o hie mar mondo mi gine ni jogo ma odak kod kute mag ayaki e counties makamago bed ni jogo manitiere kod kute mag ayaki kata jogo manitiere kod tuo mar kaera ok okoso yath, kata bedo ni Okioma nosewacho ni gintiere kod chich moro kata luoro moro ni ka chop dwe mar 6 to ponono yedhe ok nyal bedo e yo makare kata ok ginyal yudo yedhe kaka gisebedo ka gitimo. 10 counties winjo bed ni timo nade masani koro bugo ero koro nitiere maneno ni gin bende gi bugo gidino bugo makoro nodonga tok ka koro omenda manwa yudo mawuok e pinje maoko mane siro sectors mano mar kute mag ayaki kaachiel kod tuo mar kaera sani koro onge. Dr. Miskela. Nitiere achiedh nade kendo nitiere ji nigi wasiwasi ni counties kowenegi program mar HIV ni kata ka pesa no obiro ni koro US, UK, Kenya deal ma direct government no chopo. Be counties bo nyalo gi wasene no ngikruok kada wasene no ngani kada USA team all this kind of support and not your level 4 ma naneno kata tent man nitiere CCC man nitiere mane konyo wechegi. Kendo yo county e weche mag HIV TB program gi local work gi kabisa ma giri kaka negiro ka USA timo gino, they have not invested in anything on it. Onge jotich mag ndiko kanyo, onge program negi wede gino ni jo America mondo tim negi completely. Koro ng'eyo ni kaka weche kaka mag kata mana mag chanjo, weche mag malaria gi pod chando gi weche mag ma very basic ma chando gi. Koro kochope weche mag HIV to botimre nade? Nikech weche ka nyiewo yedhe go gi nyiewo yo maber kata nyiewo reagents mag pimo CD4 gi viral loads ok gitimo yo maber. Koro en wasiwasi ma is rightly placed. Mang'en ni jogo man gi tuoche mag HIV gi, tuo mar HIV ni nyaka bed gi that stress, nyaka bed to whatever challenge Ministry of Health. For example, langisi ni UK, US, Kenya deal ni nitiere winjruok mane ondiko bende gindiko jo tich mag thieth madhi mana 20,000 madak tich ni kanyo 2,000. To challenges bedo ni sirikal maduong' mar Ministry of Health malo penjore ni to support magidwa miyo jo county ni idhi time framework mane. Kich counties wacho ni gin yare mondo migi pesa ni gin magipanga kaka gindiko ji tich ginyiewo yedhe gi kigin, but HIV and TB is too critical ma diwach ni ni kila mtu timo mana kaka dwaro. Nitiere counties mabo timo maber, timo moko timo maber. Nitiere ji moko nido kaka kitimo data mag HIV tigisi ni HIV ng'enye Lake region, Homa Bay, Siaya, Kisumu, Migori and all that. To sama pesa koro dwa wuok makoni kete titera kido siasa kacho ni HIV ng'eny Kiambu kendo Thika is leading. So ka depend ni seche ng'at mapogo pesa ni bo amua nade. Ka en ng'at ma oline one county ginyalo kiro resources a county makata might not need that thing. So framework nyaka ket maber ma beyond just the court case ma sani koro dhi mbele ni. Serikal ma Kenya nyaka ng'i kaka gidhi share pesa ni gi counties. For example, kane kejo ni gidandiko doctors 2,000 no apenjo gi into doctors udwa ndiko gi Ministry of Health kae kone kuoro gi counties kusudwa miyo counties pesa gi mondo county kidaktre cheki. Bearing in mind ni jo COVID-19 GHC healthcare workers manja odhi ng'anyo mondo bed absorbed gi kata pok obedo absorbed gi itiere ywaruok e kind Ministry of Health gi county government. Koro kapok gi kubaliana mana these few employees masani gi to be gibo winjre ka koro pesa mang'eny chopo. Mane challenge manyaka koro jo sirikal bed gi jo council of government so bed piny ong'e ni interest mar jatuo, interest mag jogo man gi kute mag HIV gi oket mbele moingo interest mar ng'ata
gini ka pesa donjo to ing'e jo Kenya ka oyudo pesa yuaro buja ko bedo kaka kila mtu ajani mai ko ni lawyer healthcare is 90% devolved send the money to us ko yuaro ropoto debate maka ok gi anticipate magitimo winjruok maber within the county government the national government to ja payable dibedo gi tagruok gi dakika 10 kende to watieko twak mar okinyi maka Dr. Miskela kapod antiere kuomi wang'eni kopogore kod mano tuo mano mar kute mag ayaki tuo mar kahera to antiere nyaka kod mano wechego mago mag kedo kod landruok mano mar tuono mar malaria mwang'eyo ni kinde mathoth komako nyithindo manitiere e bwo higni 5 to nyalo kata kelo thoe bende ng'ikruok gayo landruok mago mag tuo mar malaria osebede nyaka ne omenda mawuok e pinje maoko duon e pacho kae Miskela kamano ng'eni malaria program ni nitiere ochiting diriyo nitiere research mane itimo gi Walter Reed project giri mane ng'iyo mane timre kata gwenge maseme giri Kombewa mane imanyo chanjo mar malaria Gihangi maber program no no se tieki ma weche mag chanjo no se tieki. Mario nitiere program mar miyo mine manigi ich net maka gidhi e clinics to giyudo net. Mar adek nitiere weche mag miyo gi yedhe mag malaria kata mana fancy dagini mane miyo mine manigi ich within the malaria endemic zones. To yedhe be nitiere manido a subsidized rate. To nwangineno ka kane nitiere tungni initially weche mag thieth gi ne supply chain obedo interrupted with but having about nitiere stock at least on those ones nitiere stock manoromo mane mine mane nigi ich no endelea yudo nets gi malaria treated nets kod fancy kata yedhe mag malaria gi kwayo ne tungno kobede matut ahinya at least on that front. We yena mar mondo mi aduoka Eric Okioma etwak osebedo oko ahinya. Eric Okioma kapo wadhi kwatieko twak mar okinyi makawuono wang'eni kata obedo ni doho ne ochungo mano winjruok ma piny Kenya kaachiel kod piny Amerika nochweko ke mano mar neno ni wechego mago mag thieth omedo dhi mbele pacho ka yo makare kata kamano mano kotudore kod wechego mago mag data privacy makoro ji ne wacho ni nonro mag thieth mag jotuo ibobed ka iyango elela kata ibobed ka ishare kata kamano winjruok makamano kobedo mongirore kendo kapo ni ng'eto mar doho orumo kata seche moko ng'eto mar doho kata mane chunge kuom kinde wuok oko ere kaka mano nyalo konyo ahinya to eneno ni sekta mar thieth e pacho kayo medo bedo makare mar mondo mi jotuo ahinya to mago manitiere kod tuoche mawinjo bed ni bedo kod yath kinde ka kinde ok winjo pek e pacho kae. Okioma an kawacho kuom wach data protection gima timore ni jopiny nyaka bed e mesa nyaka wang'e ni ang'o midwa nyis jomoko maoko mondo wayud pesa nyaka wang'e nyaka wabed e mesa ok wadwa wabed ni koro ni wan jok manena kaka jok mang'iyo mpira e pap gi bathe oko kucho to ing'e ni seche moko be nyaka wang'e ni onge gimoro amora manyalo timore kwa onge koro ing'e ni kaka jok ma dhi kuondego kaka jok ma yudo thieth kaka jok ma yudo kony mondo gidhi gi kaka waparo nikech seche moko ginyalo parapara ni gindiko gimoro kata gisain gimoro to kabiro seche ma pesano mokwongo inyalo cham mar ariyo pesano inyalo tigo marach mar adek pesano be ok wanyal winjo mitne kata wanyalo wacho ni kaluwore gi yo madhi ka thieth mondo wabed kata gi better health outcomes. Ing'e ni transparency en gima duong' kabisa makoro nyaka puonj ji mondo ji ong'e ni mae en gimane ok ni koro ni idhi adhiya tikawo otas tisain tikelone japiny ng'ato beda e room to gisetieko kaka awacho mokwongo cha ni Kenya ka ing'e ni waseneno wachala kaka ing'e ni mzungu nogero railway kawuok Mombasa tinena station ka station lakini kitemo ng'iyo gi bathe ka dhi e miere ma iye iyudo ni gidonjo kuondego koro ing'e ni development nen mane ndara mawuok Mombasa kadhi nyaka Busia kata madhi nyaka Eldoret gi bathe kanyo lakini kitemo donjo iye iyudo ni
gigo ok otimore maber. Koro ing'eni kik wabed ni mage gik mwaluwo, wadwaro gik ma kata ikelo e yo makare, kata ng'at mane e gweng' piny ne kucho mabor kabisa, kaka for example jok mantie kaka Wamba. Wamba ibro yudo ni wan gi hospital man kune Mission Hospital, to ema konyo ji kabisa. Kidhi yo Miuru be inyalo yudo ni en mar Mission. Koro yudo ni seche moko seche mubedo piny ka jok kwa onge kata jok stakeholders te onge, kanye kuma shida ntie. Ok ni wan ok wadwar ni ji ok dwar kony, lakini ng'eni Kenya ka ji ong'iyo gi chama pesa, to gibiro to gidhi gibedo kamoro, to giwuok ni wan wasetieko, waseloso. Nikech inyalo choka inyalo dhi adhiya michok ji e ndara mapong'e hall masai ni manyisi ni wan ni ji antie, to kara jok makoro gino mulo iyudo ni onge. Wadwaro ng'at man kata remba winjo mitne, ng'at man kata kidhi gine yo tamu kucho kaka nying no dhi be owinjo tamu no mar omenda no, to neno gima onyalo timo. Nikech pesa ok gimi kawa to kosecham to wadok ng'icho, to koro kidhi kaka koro kar omenda iyudo ni taxes emimedowa pile, to kara pesa manobedo bed ni konyo kata that investment bedo wasted, kendo wachulo tax kendo pod wadwaro pesa moro mana jok moko chamo. Koro wach mibadhie manyaka wabed pinye gimomiyo nyaka wabed e mesa. That is why we must be involved. Iwacho ni wawacho ga ni nothing for us without us. Wach ni mogik Eric Okioma ka watieko. Wach ni mogik ka watieko kodi ka intiere Kisumu kono Okioma. Koro gimonyalo wacho, wan kik ng'ato kawo ni wan watamore ni mondo kik miwa pesa. Wan gima wadwaro gino bed okela yanga mondo wabed e mesa, to mondo wabed kata gi gimoro ma chokruok, yani shared responsibility e gik madhi gi health, mondo wan be wabed ni wanyalo chiwore mondo jo Kenya ong'e ni kik wabed ni koro wategemea mana jok ma oko. Mane gima duong', e gimomiyo wadwaro jotendwa mondo kaw kamano mondo giwinjwa, let them feel the ground. Nikech kata president wawacho ga ni iluongo ga ni bottom up approach, ichako gi piny kidhi malo. Koro we obed bottom up mar adiera, ka manifesto ne wacho adiera. Mano, that is what we want. Erokamano. Erokamano ahinya Eric Okioma, jalup jakom National Network of TB Champions, kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio mar kaunti ma Kisumu mar mondo mi riwre kodwa e twak. Dr. Dennis Miskela, ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, pachi kotudore kod okang' mane Amerka okawo, mano mar wuok, mano kata koso chiwo sir mar omenda ne riwruok mochung' ne weche go mag thieth e piny ngima, bende pinje bro bedo ka winjo mano hit mar Amerka wuok e funding makamano, kachiel kod pachi kotudore kod okanga mane Kenya kod Amerka okawo mar jiwo sekta mar thieth. Giwachni mogik ka watieko Dr. Miskela. Erokamano. Kachako gi wach mar Amerka wuok e WHO, en wach ma lit ahinya. Kich wang'eyo support ma America government ni chiwo ne wach mag WHO kochung' e weche mag research, data sharing, kata kino kata ndalo COVID jakane imanyo vaccines. America ni mbele kabisa. Kich America en piny ma omeo manyalo chunge gigi. To America jaka gini sani piny ma sani en ni kawuono ka chiwo gi tuo moro Kenya kae, so within hours kai don de ma di America to tuo na kila America. So by gengo kata kingo tuoche gi e piny mangima, America is very at protecting themselves. So sasa magi wuok programs like magi weekend health systems e pinje modhi kata pinje maoko gini bende gini boinyo. Koro I hope ni Trump bolo ko pache e weche gi. Mano kwongo. Weche mario e winjruok mar America gi Kenya on the issue of data protection. Nyaka wange joluo ni weche sasa mangato dhi court ka pingo wach agreement ni. Wane magi kosonwa kaka joluo. Kikwa bedwa support programs like oluga okiyal wuok ni dhi America ni timo gima nyalo konyo joluo wetegi. Wach data no ni e USAID program no kane ni kane USAID program pod timre Kenya kae. Jo USAID manondiko jo thieth mane tiyo data tem
Mosainya Dr. Dennis Miskela wala likanyoma tena to wala limana kawadhe kawatieko twak marokinyi makawuono. Injinia Lazaro Kanyamboka ng'isa kae ni Kenya government oikre maber mar cover pengo kubwa minyalo we kod Trump revolutions. Nono to joma nigi chronic diseases oinyore zaidi. Trump dhano mamago gik ma ok obadhe ne Kenya bende after over 50 years of independence onego opuonjre chunga kende mano ote mano mar Engineer Lazaro Kanyamboka onweyo makare mano mar Kariobangi jamaguye Kanyadaista kia kwa seyudo Dr. Miskela mondo tiek wachne mogik kawatieko okinyi makawuono. Dr. Miskela ayeni mar mondo mi tiek mapiyo piyo thuolo marwe marumo. Yes, koro wachoni that agreement kendo kata ka jidhie court ni ng'ato dwa pingo wach agreement ni mano ng'at moken serious which HIV burden en jolwe ma kalgo kanye ma HIV burden nitiere kingi TB burden nitiere kalwe mong'eny kabisa kingi malaria burden gwenge wa mantiere ko ng'ato wuok ni eno a pinje bamba to dhi court to dwa challenge wach mar data to gin ok gine pek wa jothurwe ma hinyre mano nyaka wa tamre mana deken kotiko eni jothurwa wach mar thieth en gimoro maber kendo maduong' ahinya ma kata kwa ng'iyo weche mag maendeleo ma sirikal nyalo timonwa. Yes, kogeronwa barabara mano sawa, koketonwa sitima mano sawa, lakini maduong' mogik e wach thieth makane omiwa osiptal mar JTRH makoro ne ni level 6 ni debe kata kwa push government mondo chako ya una moro kata na Homa Bay kata Migori level 6 moro sani kingiyo pinje bali bamba kaka Meru kai sani ko ni level 6 kingiyo Kiambu Gatundu ti level 6 KU ti level 6 KNH kayo ti level 6 manzo ni wane mapod wadhi yudo pek to kan wadoko siasa piny ma siasa momingiso ni siasa mar dhi barabara kata maandamano ni wadoke piny to ang'eyo ni ber mane monyalo de sirikal en ber mar wayo weche mag thieth maka ogerno osiptende kata ka oluga dhi okawo pesa mag 170 billion magin godo Happy House. Give me our support health centers wage, give me our support level 4 wage. Gikelo kota machine mar ultrasound, machine mar x-rays. Mano ber moingo goyo siasa mag pingo. To bende kudhi kwa chako manyo jisani kuro we have 1 year to campaign period mono chakre. Wangini jogo mwayiero bed ni NP, bed ni MC, bed ni governor. Chung mane mar weche mag thieth chal nade. Thieth no ema important moingo gimoro amora. Ka iloso barabara ndio ber ndi, lakini barabara ema mar ting'o maiti. Ko yua pi ber ndi, lakini pigini ema mar tede liete. Wangini osiptende wa obedo supported appropriately kendo governors wa MCAs wa allocate budgets morombo mar ng'imo ne jopiny kik thagre gi tuoche mogo mopogre opogre. Otherwise eroruka mano maduong' ahinya. Manero kamana inya Dr. Dennis Miskela jalup jagoro mar KMPDU kuom kawo thuolo mari mar donjo e twak okinyi makawuono kachiel kod in Eric Okioma jalup jakom National Network of TB Champions kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio marwa e county ma Kisumu. Nyakwara Mogejwang imbenda gonero kamana inya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachope giko mar twak maro mokwongo e chenro mar openya. Kata kamano wageno ni sirikal mano mapacho kae biro medo keto maino neno ni omenda mathoth odhi ne sekta mar thieth mar mondo mi jogo manitiere kod tuoche mopogore opogore bed mano mar kaera, kute mag ayaki, tuo mar malaria ok omedore ahinya pacho ka kendo ne kaka inyalo ket omenda mathoth mondo tuoche makamago oked godo e yo makare landruok maggi kachiel kod gayo penya teko maggi e del jogo ma odak kod Nyakwara Mogejwang wakaw mana yueyo madundo gi sani chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi jai lieta. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Ticha beach kocha kore saa ng'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kachiel kod jao maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo.